higa kowuok e pinje mosedongore. Jagoro maduong' mar riwruok mar piny mangima Antonio Guterres owacho ni nitiere dwaro maneno ni pinje mag Afrika oyudo pok moromo kaluwore kod winjruok mar 2009. African countries face disproportionate burdens and risks arising from unpredictable weather patterns, particularly prolonged droughts and devastating floods at all levels. Africa suffers to a great degree the worst impacts of the climate crisis, and it is essential that every country step up to help other nations, and particularly Africa at this point, in order to be able to adapt to the climate impacts. And the largest emitters must lead the charge in line with my Climate Solidarity Pact and acceleration agenda. Atamalo 85 mar kethruok mar kor lwasi ikelo kod iro mochido mawuok e pinje mosedongore ka pinje mag Afrika to chido kor lwasi gi atamalo 4 kende. Korka kore, jatend piny Kenya William Ruto opako pinje mag Afrika kuom loso kod duol achiel ewi midhiero maggi. When the global stocktake is released, there will be another opportunity to test our courage and resolve by asking each other hard questions in the spirit of fashioning the new way to achieve rapid improvements. E kindeno, riwruok mar pinje Jowarabu osingo mar miyo pinje mag Afrika kony mar omenda maromo $4.5 bilion e chenro mar loso teko maler kata green energy. Nyakura moge juang, tiende nango ka gigi duto chakore, kendo wada winja ne achiel kachiel ka antiere kae kod wenda mabendo antiere kod e studio okinyi makawuono antiere kae kod Teresa Aoko mabende en apisa mano mawuok e riwruogno mano mar East Africa Wildlife Society. Teresa Aoko oyawre kendo machiegni Ramogi Tv okinyi makawuono. Oyawre, kamano. Ichiew nade? Achiew maber. In makare? An makare. Machiegni ahinya chieno gino wadhi twaka kendo wawinjane kaka rito lwasi nyalo bedo ka gino bende nitiere gigi duto madhi nyime e romo masane dhi nyime pacho kae. Kamachielo be nyakura Ramogi jonga nitiere ka kod Nobata Nyandire mabende en coordinator mochuni kacha Sustainable Environmental Development Watch mano ma pacho kae, coordinator mano mar Sus Watch. Kaya wacha kamano koso oyo Nobat oyawre kin machiegni. Oyawre kila fas. Ichiew nade? Achiew maber. Wachaka chaka kama winjo kar kae kama omenda koro etwak madhi nyime singo ma ichiwo ne pinje Afrika moko bende nitiere dongruok kachiel koda kedo kod rito kachiel koda lokruoge mago mag kor lwasi. Geno nitiere? Ya anyalo wacho ni geno nitie to geno be onya bedo ni nitie kata onge nikech waseng'eyo ni thothne the West mano piny ma wazunge mostly yudo ka gitugo kod omenda mag climate change ne nikech ka are higa mara 2009 ne developed countries no pledge ne kachop 2020 ne odhi yudo the developing countries ne dhi yudo $100 billion higa ka higa. Kano chopo 2020 ne pesa ni noko chopo koro en gima gisebedo ka gitugo pledges nitie lakini seche moko yudo ka gi chiwo singono koro gisane onyawacho ni geno to nitie matin to seche moko bonge nikech king'iyo pesa masane gineno gigolo mag climate change nikech sane kano wuok Egypt mano Misri last year COP27 no work on the main issue and about loss and damage finance masani kaka poda gisani kaka uone finance no poko neno kuma kose gol kata ko chimoyo to gisani yudo ka sani the terms mo change yudo ka sani piny Africa gi majorly and gima bedo driven gi pinja wasunge gi yudo ka sani the terms masani iketo mbele waka en carbon credit. Koro carbon credit ni en gima wa feel kaka migepe mopogore gi serikal kata CSOs
ni en gima waneno ka en new semantics mag wasunge gi temo mondo gitugo gi wiwa. Koro waneno ka pes gi magi pledge gi nitiere moko ma seche moko ibodo ka bodhi maber lakini ok wan gi geno maduong' ahinya. Erokamano. Wacho wasunge donje kar ka gidonje nade ma en summit ni wano mar Africa kendo gintiere oko en ni nyaka kwagi koka gigol ya nyaka kwagi nikech gima timore ni pinje mag Africa wano kwa wa contribute sana e weche mag climate change nikech king'iyo the total emission ma sani pinje mag Africa golo in the total global greenhouse gas emission yudo ka wan less than 4%. To koro nitiere pinje prario kama ma ndalo agrarian revolution gi ndalo mane koro gitimo gima waluongo ni industrial revolution ne gigolo a lot of carbon dioxide to the atmosphere. Koro these greenhouse gases mose changia weche ma climate change gi. Koro wan kaka Africa wafeel ni wan vulnerable. Ok gini yudo ka ogendine wa kidhi e gwenge seche moko nitiere ndalo mantiere kech or chieng' rieny malich ahinya, nitiere oro, nitiere seche maka koth chwe, yudo ka koth chwe ma oula mol kabisa. To seche ma gige timore mang'eny yudo ka ngima dhano gi chiaye yudo ka thothne yudo ka gibedo affected. Koro wafeel ni wan kaka oganda mag Africa ok wa contribute ahinya e weche mag climate change lakini wan the most affected. Koro gimo watemo mondo pinje mano se develop gi mano contribute ahinya climate change gi mondo gichul waluonge ni climate debt. Wadane gichul pesa ni mondo wane kaka ogendini wa nyalo konyore weche mag modhi weche mag climate change. Koro gisane to waneno ka nitiere lwedo mang'eny ahinya mag wasunge mabire wacha Africa Climate Summit nikech mae summit kata chokruok mokwongo ma wabedo go Africa Island nikech in the past pok wabedo gi Africa Climate Summit to ka waneno ka nikech ka neno ywak kata ywagruok ma migepe mopogore gi sirikal kata CSOs ne ondiko barua ka giwacho ni gineno ka nitiere lwedo moro nikech in the past nitiere company miluongo ni McKinsey company ni nobiro from 2015 to gisebedo ka gitiyo gi sirikende mopogore ka gitemo dhiro agenda gi. Koro gisane waneno ka McKinsey kendo biro Africa Climate Summit ni ma gin gi jootegi ma gisebedo ka gineno mondo gior mbele mondo dhi wuo gi jotendwa to gine ma gitemo mondo gidefine agenda ni. Koro waneno ka nitiere lwedo moro nikech dhongere wacho nitiere New Africa Scramble nikech kana wasebedo colonized in the past. Sano waneno ka koro kendo jowasunge kendo biro gi language moro mopogore. Koro waneno lwedo moro yeka moko ane kamoro nikech onego bed wan kaka jo Africa wa drive our own agenda wacho weche nikech wan mang'e kaka wabedo affected gi climate change. To sane waneno ka wazunge ni gi interest mang'eny. Iwacho ni weche gi duto kama gitimore jotelo chopo maromo 20 mag telo mag Africa kae giromo. Geno mane mantiere Teresa? Geno nitie maduong' nikech mae e okang' mokwongo mag pinje Africa mondo wawache walose weche lokruok mar alwora mar lwasi. To mano tiende ni ka jo Africa ochung' gi duol achiel to ero wanyalo yudo solutions magwa kendwa ma jo Africa ong'eyo ni nyalo tiyo maber mondo olok Africa mondo bedni wanyalo kata ka kor lwasi kethore to wanyalo neno kaka wabo adapt to wanyalo bedo resilient. Koro ka jotelo gi boloso gi duol achiel to wanyalo bedo gi geno ni kata ka pinje ma osedongore dwa donje e agenda wa to wachung' kanyakla to mano tiende ni duol achiel ni ema bo tero wa mbele kata COP28 mondo wa emphasize ni funds ma wadwaro mag wadwa tiyo go mondo olosnwa teko maler for example mondo be omiwa capacity kaka Africa wabed gi technology ma wanyalo adapt go climate crisis ni tiende ni wabo yudo ka wan gi duol achiel.
iwacho ni sani Afrika obiro kendo wuok gi duol moro maduong', duol moro minyalo winji. Bende en duol minyalo winji. Ne nitie COP27 notim e pinyno mar Misri. Nitiere COP28 ma bende dhi e pinjego mag jo-Arabu. Sani wantiere kae kod Africa Climate Summit. Gik manolose COP27 mag funding kata mag chwalo omenda pod ilose Africa Climate Summit kawuono. Pod en gima idhi lose COP28. Koso en gimoro minyalo tieki e yo moro mapiyo. Koso en gimoro ma iwacho ni en progressive. En mana mibiro mana mos to en singo ewi singo ma ichiwo. To moko bende mosechop kare. Oganda moko nyalo wacho ni pok oneno. Emomiyo wan gi Africa Climate Summit. Africa Climate Summit gima duong' ahinya ma wadwa neno ni singo moselose COP27 gi pinje ma osedongore. Wadwa neno ni tok ere plan kata program magiketo mondo wabed ka wanyalo yudo konyruok ma wadwarono. Nikech king'iyo kaka ginene honro wacho ni Afrika ema safa ahinya ka pi muomore, ka nitie oro, to be ka nitie kech. To ok wan responsible ahinya e weche mag ginene lokruok mar lwasi. To Africa Climate Summit ni wadwaro gimiluongo ni declaration, Nairobi Declaration, mawacho position wa kaka Africa climate crisis dialogue. Position wa kaka jo Africa en ni wadwa neno ni wan gi fair and equitable access to finance and adaptation and technologies manyalo miyo wa loso gik makethore kaluwore kod lokruok mar kor lwasi. Erokamano ahinya. Kamachielo bende mwadhiye Norbert, waneno ka nitiere jotelo mopogore opogore madonjo. Kuom ranyisi odiochieng' manyoro jotelo buora nowuoyo. Ang'e ni moko bende ang' yudo thuolo mar leronwa mane winjo manomako wang'i ahinya e gigo mane giloso odiochieng' manyoro. Kata kamano, jatend piny Rwanda Paul Kagame kane oloso odiochieng' manyoro nowacho kanyo ni pinje mag Afrika hinyore, to gihinyre kaluwore gi masira ma gin giwegi gikelo. Gin mana jogo moting'o baden. E kinde ma gigi timore, tineno ka twak dhi nyime kendo yudo thuolo mar mondo mi gigi duto chop kare mana kama gintiere kar kae. Wacho ni blame game ok en answer kata ok en duoko madwarore. Onego time yo machalo nade mondo mi one adieri ni lokruoge ma jotend pinje mag Afrika kane giloso odiochieng' manyoro ochopo kare. Koso gin mana weche ma ka giloso to sandeki to wach ni a Roma kamano bag Nairobi to galo dhi nyime. Erokamano Cleophas. Ok anya wacho ni en blame game. Nikech nitiere gima wacho ni cause and effect. Nikech jok ma pinje mosedongore gi mana kana wacho mbele kanyo iyudo ka gine mane gi contribute heavily e weche mag emission mag carbon. Koro ketwa midhiero mar lokruok mar chal mar kor lwasi ni ma omiyo wasebedo gi midhiero mopogore opogore. Obed tuoche, obed ndalo kata sani kigo mbaka gi jodongo e gweng'. Ibido ka ndalo mana ji keyo ndalo mana ji puro tindo pogore. Chon inyayudo ka ji ne nya puro ma giket kata mana gik mana puothegi. Ka giseiko puothegi girito koth, kendo koth ne nya chwe. Ne ging'eyo ni ndalo ma kama koth dhi chwe. To tinde gino pogore. Inyayudo ka tinde farmers gi kata jopur ok ginyal loso puothegi ma girit koth. Ginyalo rito ma gine mino molo kanyonja. Koro gima timore mang'eny ne sani kata ka wacho ni blame game no konego bedi, lakini wan ok contribute heavily climate change. Nikech kimng'iyo emission mawuok e Africa otin malich. Koro wa feel ni gini ka nikech gine ma kana gi advance themselves ido kana gigolo emissions mang'eny ma okito wa midhiero ni to sani gima watemo wacho ni nyaka kila ng'ato bed gi responsibility. Jo pinje mosedongore gi nyaka gina kaka gikonyo pinje mag Afrika gi pinje moko ma winjo effect moloyo any other region.
Koro gisana kata kaka ne jotendo wacho gi ni blame game to ok en gima dhi konyo. Mano be en adieri nikech onego bed ni sano ng'iewo opportunities ma weche mag lokruok machal mar kor lwasi kelo. To opportunities gi nikech mostly kata kineno ka wantiere conference of parties chokruok mar moriwo pinje gite iyudo ka thothne nitiere gik moko adek ma counties wagi kata pinje wagi dwaroga. Mokwongo dwaroga singo mar omenda mar climate change or climate finance. Nitiere technology transfer mwang'eyo nikech kata kwa yiro omenda ni to be wan gi technologies manyalo konyo mondo wakony go jopinje wagi. To ka ok mano to be wan gi skills, wan gi capacity nikech ka gimiyo kata pesa ni to be wan gi kata capacity ma wanyalo tiyo kata rieko moro manyalo tiyo gi climate finance gi technologies gi mondo ne kaka wanyalo konyo midhiero ni. Koro gisani opportunities to nitie lakini gimone ne thothne pinje ma wasunga gi enena tugo chalo karata moro magitugo. Koro nyaka watem dhiro gi wanyiso gi ni gine ka pone ugolo singo aila ne to ne uru kaka uchopo singo nikech thothne singo ma climate change wacho gi pile lakini ok chopgi. To ko chopgi to gichop kaka odwaro nikech iyudo ka kata ka climate finance nikech wan gi different instruments ma climate finance. Africa ka kata Kenya ka ibodo ka wan gi from the Global Environment Facility one gi adaptation fund mondo go bene omenda ni odhi adhi gwenge kocha konyo masira ma maybe mako jopur gi jok mantiere gweng kanyo. To koluwore gi mano wantiere gi finances moko mabiro moluongo ni from GCF kata Green Climate Funds ma onego beni bende konyo migepe mopogore opogore e gwenge wa kata e counties wagi. Koro singo gi gin gik ma waneno ka thothne ok chopi gigolo singo lakini ok chopi. Koro blame go nyaka bedi Teresa wan gi thuolo mar dakika achiel ka to dhi yueyo blame game kata wacho ni ng'ane mantie ka to akosebedo kata kendo jatend piny Kenya wacho ni kinde ochopo mar mondo mi wawuoge wacho ni twag ni en mane weche mag global north gi global south. Die chieng' modhi ne korumo mane bod dakika achiel mondo mi ka wiyo ka duogo amodhi nyime kod okang' machielo matu. Aero kamano Cleophas nikech penjo mipenjo no en penjo ma pek nikech blame game ni osebedo kanitie to podente to obo mana dhi mbele nikech ang'o so long as pinje mar dongore gi pinje mose dongore ok nyal yie ni wakao responsibility ma wan go ma wamiyo kor lwasi kethore to wabo bedo gi blame game no. To nyaka wachak gi gima wawacho ni common but differentiated responsibility. Nyaka wachak gi kanyo nikech kok wachako gi kanyo to Africa bo beda e blame game no to at the end of the day wan ema pod wainyore. Marumo mare dhi bedo matek. Yes. Mak parono gi kanyo science achiel ka pradek akoro gi jongo kayo moko ka waduogo pod odhi nyime ntiere omenda makore lach waromo bilion 7.2 mochwal ne counties wa duto 47 idhi tikode yo machalo nade kit omenda mamoko mapod ntiere kacha bengi no mano mar Africa Development Bank mano kacha ka ogai mare kata president mare bende mando Adenisa odiochieng' manyoro ne ochiwo singo omenda maromo nade trilion 3.6 mano pesa ma pacho kae nyaromo budget make omenda achiel mana ka warange sani nyakor mo gijwang odhi chalo nade e kinde montie sano dogo mathoth kotenore kod wechego mago mag chwalo kony mag omenda e kinde gi mag ntiere lokruok mar kor lwasi to singo mabendi chiwo e romo ma kamano matimore bure Nairobi kawuono donjo odiochienge mara adek kidhi mabor chenro mar piny biro sani. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mofwes Reggae, Ja, Rastafari. Always listen
chwak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach nyakora magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend ukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio warom. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja tuajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Haya nyakoro mogijwang twak dhi nyime twak wantiere ka twak mar neno ni ere kaka weche gi mag chwalo omenda counties kata ne pinje mago mag Africa ere kaka ginyalo chopo kare to bende ka ichiwo gi e winjruok mane kata mise mage mantiere kacha mar neno gi chopo yo makare. Awadhi weyo kanoloso ka kod Teresa Oko mabende na pisa mano mawuok ka East Africa kana yudo yo makare East Africa Wildlife Society dongi. Yes, koro kama ntie kar kae rito lwazi kachiel koda kageno mantiere iye kae. Onyalo bedo ni miye pek machalo nade mondo mi oganda bende owinje kotone kod omenda ma ichwalo. Omenda miwacho ni chiwo ne pinjegi ichiwo gi yo machalo nade, gintiere kidienje mage mapono no ing'eyo kotenore kod gigi pesa midwa ni mondo wuog oko ni en man. Kamano Cleophas, koro pesa ma wadwa ni mondo wogoko en pesa ma wanyalo timo go tije
manyalo geng'o kethruok mar lwasi. To pesani biro in form of grants kata loans, climate fund kata adaptation fund. Lakini pesani ka biro oningo bi mondo joma nitie e ground, mama wacha mawacho gani sirikal tafadhali saidia, ema oningo bedni benefits e pesano, nikech sama pi muomore kamano to ting'o ode, ting'o jamni, to ema o feel that loss. Koro pesani oningo ema waluongo ni locally led climate finance. To wan kaka jo Africa wan gi solutions go e ground, lakini sama pesa ni biro kata omenda ni biro, obiro gi interest man malo saidi. To mano tiende ni wabedo mana bedo gi gowi, to ewi gowi no pod wainyore nikech lokruok mar kor lwasi. Koro oningo bedni pesa mabiro no biro kuomwa, nikech oningo chulwa gi mondo oningo chulwa ne loss and damage ma wasebedo ka wa experience chakre wayud climate crisis. Kama hii mantiere kar kanyo no, but omenda gi gin moko ma oyudo kanyo, kata kaka ne Teresa bende olere tielo mokwongo, wantiere ka ko thuolo mag yudo hola minya bedo ni duoko bang' kinde moro malach. Moko be nyalo bedo ni gin omenda ma imiyi to kiduoke ni mar gibiro kacha mondo mi gikonyi. Moko be nyalo bedo ni kawo kod pinje ma opogore opogore mondo mi gichop kare. Moko nyalo bedo ni kata gikiano omenda gi onego bed ni kawo kanye, kata bed ni jok mage mantiere kacha. Romo ma kama to kelo pinje duto mag Afrika. Romo ma kawuono kanti gino ni climate fund, gin jok mage ma ong'e kama entiere, bende jowa nigi lony kaka inyalo kawe, kaka inyalo kele pacho ka. Kos nyalo bedo ni pinje moko to yude, to piny moro bende nyalo bedo ni pok oyudo kata ber mare. Kuom ranyisi pinje matiere East Africa kae kata Afrika ma ugwe, piny manya bedo ni ogo okang' mamalo, kurka koro nyalo bedo mane. Wan gi pinyno mar Rwanda kod pinyno mar Kenya, Uganda, Tanzania, nitie Burundi, bende kerao kanyo, Congo bende nodonjo kanyo machiegni. Somalia ka pod gombo donjo kar ka mondo mi oked mager kod lokruok mar kor lwasi. Omenda ma ichiwo, joma nyalo bedo ni keto omenda gi kendgi kaka piny, to bende gineno ber mare. Erokamano mang'eny. Leofas, omenda mar lokruok mar chal mar kor lwasi gi thothne igole gi migepe mopogore opogore. Nitiere ma wuok Global Environment Facility ma thothne en okonyo sirikende mondo gilos chike, gikonyogi mondo gilos chike, nikech sani king'iyo pinyo mar Kenya waseyudo kony koa Global Environment Facility mondo walos waluongo ni national the national communication. To kopogore gi mano, the Global Environment Facility koluwore gi UNEP gisebedo ka gigolo pesa masani waloso gima waluongo ni the first biannual update report kata gi the first biannual transparency report, nikech king'iyo kaka ne pinje wage no ogo kogno kata ne gisign gima waluongo ni Paris Agreement from 2015. Koro from there yudo ka ne chon nitiere riwruok moro mane pinje mag parties mag UNFCCC no go kogno, ne gichuo kogno mondo gibed achiel mar gima luongo ni Kyoto Protocol. Koro Kyoto Protocol ne nigi kinde, sani wawacho ni wa transition from Kyoto Protocol wadonjo gima luongo ni Paris Agreement mane pinje no sign 2015. To kane gi sign ne giwinjore ne gidhi temo mondo giduok medruok mar temperature mondo gi reduce by 1.5 degrees mondo kik wabede gi, nikech nondo sewacho ni kaponi wadhi mbele kaka watiyo pinywa ne ibodo ka nitiere kaka the temperature mantiere dhi medore, to kosa medore to en gi different effects na chiaye kata plants kata gi animals. Koro gima timore sani ne nitiere olo moro ma sani wayudo, nikech iyudo ka nitiere kaka sirikandwa kuom thuolo mang'eny iyudo ka giwinjore ka gise chukogno, iyudo ka giwinjore gi different gi ogendini moko, maybe pinje moko. Koro gi sani gima wacho ni Floka Fund ma Teresa no wuoye, iyudo ka World Bank, sirikal mar Sweden kod sirikal mar Denmark ne giwinjore biro kanyakla kata gimiyo Kenya
omenda ma onego bed ni konyogi e gwengegi e counties gi mane pesa mane winjo ne ogol mano ochiw madhi e counties gi. Koro gi sani to kanya wacho ni jopinywa sani ong'eyo ahinya kuonde ma omenda mag climate giwuoke. Jok mong'e gin jo sirikal gi jok matiyo gi migepe mopogore gi sirikal. Gisebedo ka area no gisebedo ka gitiye kuom higni mang'eny. Koro gi sani gima daher wacho ni omenda ni kobiro onego bed ni kata wan kaka ogedni onego bed ni wang'iyo kaka sirikandwa temo tiyo gi pesa ne. Nikech waseneno ka nitiere mibadhi moko ma seche moko bede. Ok awach na blame ng'ato lakini nitie seche moko king'iyo kata adaptation fund kaka nobedo noti kode Kenya ka nikech en macha en grant ne nok en hola lakini ne en kony. Nikech ng'eni ka seche mag climate finance biro Kenya ka obiro kaka hola kata obiro kaka kony. Koro kobiro kaka kony onego bed ni odhi e communities kendo konyogi kaka ne giwinjore no. Lakini iyudo ka seche moko nitie mibadhi moko mabede nyalo bede koni gi koni mamiyo ogendiniwa ok nyal neno ber mar climate finance. To bende ka ok ginegi tiende ni entiere koso onge nikech ng'ano wacho ni ero wan pok waneno gima gino osebedo kaka nitie jotelo romo Nairobi kawuono gitwak e weche mag bero kor lwasi gikwayo omenda mondo obi. Koro ka kaunti ma Kisumu kuom ranyisi gavana ma Kisumu omiyo omenda machalo kamano ero mar floka ne chopo ne jogi duto mondo jadak e kaunti ma Kisumu cha onene omenda ni ochopo kare. Gin projects machalo ne maponono e weche mani lose moko ngachano but bende e wacho ni opportunities mantiere karka ka omenda gi ochopo gik mage minyalo tim mondo japiny onene adieri ma en project moket karka mondo mi oneni kedo maber ahinya kod lokruok mar kor lwasi. Erokamano. King'iyo mokwongo gima notimore gi adaptation fund nomi counties 15 e Kenya ka. To kana megi Kisumu County ne one of the counties manomi omenda mar adaptation fund. To kaka ne gole nikech iyudo ka omwom kata omenda moro amora kobiro Kenya ka mag climate finance nyaka kal through the treasury. The treasury gi dho ngere wacho ni en national designated authority ma kapo ni pesa no biro gin ma gikwonge yude kata gimiyo koro ministries mopogore opogore kata especially ministry mar environment gi mamoko mondo ta omenda ni. Koro gisani king'iyo gima ne otim gi ng'eni ka pesa no osebiro koro anema ma be ochung'ne yudo pesa mag adaptation fund gi nomiyo no gitiyo gi what gi dho ngere waluongo ni executing entities gi sub executing entities e gwengego. Koro gisani nitiere migepe mano mi pesa ni ma kidhi kano kacha ne ging'iyo weche mag geng'o oula kata flooding kuma ne gitemo magigero dams moko mane nyalo konyo mondo kapo ni koth ochwe to nitiere aora ni ok nyal mol ahinya nitie kuma pigene nyalo dhi machokore. Koro mano na chiel to ne gidhi gipidho other plant species kaka bambu nikech bambu thothne makoga lowo. Koro iyudo ka kuonde mane gipidhe bambu gi ne gintie aora mano o make sure ni koro ka giti to iyudo ka lowo kanyo en compact koro flooding ok timre mang'eny. Mopogore gi mano gima notimore kano kanyo nikech mano adaptation fund ne giyudo ka ndalo ka koth chwe mang'eny ma oula omwomo iyudo ka thoth ji iyudo ka ute gi pio sombo chiaye gi pio sombo. Koro gima ne gitimo ni ne giloso gima waluongo ni evacuation center kuma ne kapo ni maybe oro ni oula ni omol mang'eny ma ute gi oywer to nitie kuma inyalo rese jogi. Koro miluongo ni evacuation center. Koro nitiere activities mang'eny mopogore opogore ma omenda ni onego bed ni konyo nikech king'iyo adaptation initiatives ging'eny maybe en kaka konyo wach pur konyo wach kata maybe chiaye konyo kaka maybe jogi nyalo ng'iyo kaka maybe ka gipuro to maybe kaka ginyalo yudo cham malong'o. Koro gin activities mopogore opogore. Mana kama nitie kanyo Teresa bende keletwa kendo e tielo machielo ka wantiere karkae oganda yudo thuolo mondo mi oyudane omenda mantiere karka ok giyude directly kata achiel kachiel mondo ka wuok kuom jotelo gi ma yudogi kendo mondo mi giketgi e tim ikete tim e yo machalo nade ma omenda ma kore lach kano mano mar floka mane anwe guru oyudo kata ka wuok e low governance duto ma pacho kaen kaka jakom margi omenda maromo kanyo bilion 7.2 ka ibire counties tiende nango omenda machalo kama ka bire counties wa makaluo en gimoro ma osegatimre kinde mokalo to kotimre tielo mokwongo en lokruoge mage ma ponono nyalo kelo e ngimawa. Geno po nitiere ni omenda dhi kelo lokruok e ngimawa. Geno nitie ka pesa ni otigo maber
to geno nitie ni ma nyalo kelo lokruok maduong'. One, nikech e county kumi yude mine, iyudo youth kata nyithindo ma oningo bedni wa engage e ng'ado rieko molony ka luwore gi weche mag geng'o kethruok mag kor lwasi. Koro ka wanyalo involve them in decision making e ng'ado rieko ni, ere kaka pesani wabo tiyogo to wabo tiyogo e yo mane mondo wageng' kethruok mar lwasi kata wamed go rito alwora. To pesani kobiro through counties to ibo yudo ni county nitie gi structures kaka county environmental committee moningo bedni bedo gi representatives within the county. To representatives gi oningo bedni loso e weche matimore e gweng' mondo pesano oyud kaka inyalo tigo e loso gik ma kethore e gweng' kanyo. Koro ka counties be nigi gimi luongo ni county integrated development plans ma oningo bedni kanyo gi streamline weche climate change policies and legislation. To iyudo be as a country Kenya wan gi gimi luongo ni nationally determined contribution ma dictates kaka oningo bedni watiyo gi pesano mondo wakonyre e rito alwora. Mano e kinde ma wantiere karka itiyo kod riwruok ma bende omako One Africa ma ugwe, kendo kata tich mari ma itimo nyalo bedo kanyo ni ineno kit kaka Uganda timo tijegi mopogore opogore. Kama wantiere sani ka wamanyo wechego mag opportunities, nwanyo kata wenye mano wacho ni nitiere green jobs, nitiere tije machalo nade mag bero kor lwasi gi moko mantiere karka. Magi singo ma pod imedo chiw karka, to pinje moko pod okete tim. Piny Kenya kaka wanyalo neno ka tije manyalo bedo ka biro kaluwore kod lokruok mar kor lwasi bende ka imiyo gi pek. Bende gimoro ma nyalo bedo ni en lek kata mor ja Kenya kinde mabiro ni en gima nyalo timore, koso ni gima osebedo ka timore bende kere kinde mathoth ma wantie San Teresa. En gima osebedo ka timore, lakini en gima pod dhi mbele, to nikech funds ma wayudo ok rom, nikech iyudo ka globally wamiyo mana 2% of global funds kende ema dhi climate fund, the rest 98 dhi kuonde moko. Koro iyudo ni pesani en pesa matin ahinya luwore gi kethruok ma timore e alwora nikech weche mag lokruok mar kor lwasi. To nitie gik mang'eny ma pod wanyalo timo. Ka pesani biro to imiyo ka wanyalo yudo partners kata donors kaka kumatie East African Wildlife Society. Wan gi projects ma watimo e ground ma konyo communities mondo gibed gi nyalo gi capacity no mar adapt to climate change. Koro iyudo ka sirikal nyalo tiyo kodwa, to kata pinje mosedongore gi kanyalo engagewa, to iyudo ni wan gi impact maduong' ahinya komiwa pesa go mondo wa implement, nikech projects ma watimo gi e kor gweng'. Gin projects machalo nade kuom ranyisi kata mago mosebedo kata ka utiyo mondo mi uneni urakoru kod weche mag lokruok mag kor lwasi? So one timo gimiluongo ni policy influence and lobby and advocacy. Yani wariwore gi sirikal gi jomo oningo bedni ng'ado rieko e weche mag rito alwora mondo ging'ad rieko molony. Ka ging'ado rieko molony, to then iyudo ka activities ma wa implement gin activities ma winjore gi
gi challenges ma wayudo. The other thing ni iyudo ni okay activities gi kata cross rito weche bungu kaka reforestation and tree planting. Iyudo kata weche mag teko maler wakonyo mine mondo gibed gi nyalo matiyo gi teko maler, to mano konyo gi kata korka reduce tuoche ma miyo gi ma gin related gi climate change. Ng'ato nyalo penjore ni kinde ma udhi puonjo mamine ng'ena biro no bat bende mono kono joma chuo to nigi ting' mane kata e weche mag lokruok mar kor lwasi. E kinde ma utimo puonj kaachiel koda karome machalo kama, milion kata bilion ma uchiwo kar kacha kore lach bilion 7 kata bilion 10 kata yudi marom nade. Nyabedo ni ma itiyogo mana mondo mi otim puonj, kose nyabedo ni inyiewo yiende midhi pidhi, inyiewo masinde kata drone seeder ma nyabedo ni ero pidho seedlings kata kodhi mopogore opogore mag yiende. Koso omena ni timo gang'o en mar training ni chulo jok motimo training ka, koso ka en training joma mine weche mag clean energy, to nya wacho ni onyiewne gas moro, onyiewne gima chalo kama, opuonji tiyo kode, to onyiewne gi masinde machalo kama gima ginyalo tiyo. Koro omenda ni luore gi priorities mag counties, kaka iyudo ni for example Siaya County kata Kisumu County wan gi very low forest cover kata tree cover. Koro oningo to forest kata trees nitie role ma gitimo miyo lokruok mar kor lwasi bedo kaka owinjore. Koro funds gi luore gi priorities ma counties mag counties. Koro ka priority en pidho yien, to kanyo e kuma majority of the budget bodhie. To ka priority en ng'ado rieko, to iboyudo ni a lot of the budget bodhie policy making, for instance. But kiyudo ka priority en maybe addressing drought, for instance, kech mang'eny, to iboyudo ka pesa no dhie relief mondo ong'iew chiemo ma ji bodwaro e diere mag oro. Koro luore gi priority mar county, to luore gi priority mar community ma watiye no. Erokamano ahinya. Nobata ntiere iri, erokamano Teresa kuom lero yo makare. Kendo kama watie San Teresa bende osemule kacha, nyalo mana miyo apachi kotone kode romo masane dhi nyime. Iwacho ni geno madhi wuok karka, gima andika magidhi wuoko karkacha mondo ikanyo ni ero Nairobi Declaration kata winjruok mano mag pinje mag Afrika. Romo bang' Nairobi ka en mane? Pek mane ma intiere godo? Nyalo bedo ni kanya kama geno nitiere ni jok mantiere e pinje wasunge kata pinje maoko ma osebedo kacha ka chiwo sir machalo kama, nyalo winjo kwayo machalo kamano, koso manyalo bedo mana gimoro ma irito mondo mikaw setiek romo marumo jumani, romo kanyo tarik 8, one kanyo ni aya warit COP28 oganda ochome pinje jo Arabu, chak jo Afrika odhi kacha kendo koyudo platform giwuok kendo giwacha ni omenda gi podonge, otim ang'o mondo omenda ni chak waduoge summit machielo kendo mag weche gi mag rito alwora kata mag rito kor lwasi tenya e gwenge mago mag Afrika. Geno ni nyalo wuok kama chalo nade? Nairobi Declaration kaponono ni ondike kata jotelo goyo kokgi, en gimoro ma joka nyalo winjo kata walose yo matek machalo nade? Erokamano, geno to mana kana chako geno nitie nikech Nairobi Declaration en ama dhi nyiso kaka pinje mag Afrika obiro kanyakla mondo giwuo kuom dwol achiel. Koro gi thothne iyudo ka conferences kata summits gi nitie resolutions ma wuok kuomgi, to iyudo ka thothne iluwogi nikech sani kata ka idhi chokruok maduong' mag piny miluongo ni Conference of Parties gi, iyudo ka pod nitie citations ma wuok iwacho ni Nairobi Declaration or Nairobi Summit or Marrakesh Agreement or something like that. Koro gigi timorega ka poni nitiere winjruok moro ma pinje mag Afrika obedogo, ibiro ka en gima pod ifuatilia nikech sani
nitiere pinje moko masani osegolo singo moko ni nitiere omenda moko mag lokruok mar chal mar kor lwasi midhi kelo. Koro ok en gima dhi rumo kanyo. Iyudo ka thothne governments gi koro dhi temo mondo follow up. But gima dang'e en ni kapo ne wadhi pinje mag jo Arabu gi mano November, December kanyo ka wadhi COP 28, ibiro ka singo mano kol kage nikech nitiere commitments ma jogi go e kogno. Ibiro ka pod gifuatilia nikech at the end of the day asenyisi ni weche mosebedo komako Africa ma osebedo ka tek ma any climate conference ma ji wuoyega ochung' ne gik moko adeko. Mano climate finance kata omenda mar lokruok mar chal mar kor lwasi, technology transfer kod capacity building. Koro weche adegi kaponi pod ok nyal yuda maybe solution ne, to then discussions gi pod dhi mbele. But nitiere geno ma kapone jotendwa gi ogolo Nairobi declaration to nitiere kaka pod gidhi fuatilia singo ma government opogore gi ogolo. But gine bedhi nyiso ne pinje mag Africa oriwore kendo giwuoyo e dwol achiel nikech mostly iyudo ka ndalo ma wadhi e conference of parties gi ko negotiate ga nikech negotiations timorega to gitimorega in blocks. To kaka Africa timoga negotiation gin ga through a group inong'o ni Africa Group of Negotiators. Koro Africa Group of Negotiators gi mostly gine ma gitemo mondo gi advance agenda ma wuok kata summits gi kata different parts mag continent. Koro geno to nitie, anyalo wacho kamano. Odiochieng' manyoro kachiel koda ka odiochieng' motelo ne mano chieng' wuok tich, jatend piny Kenya nowuok oko kendo nolero gik mathoth ahinya katiere kar ka ponono kano wuok osiemo wang' jowagunda wasungu mantiere oko ka. Nyalo bedo nitie siasa moro ma bende gore mano e kidieny moro mar global e wechegi mag climate change ma bende nyalo bedo ni ponono pinje mantiere kod mbi ma piny e weche mag siasa kachiel koda ka tiyo kod teknolojia kod lony manyasani nyalo bedo ni ok gigo. Pano kama nitiere pinje ma pod dongore ma pinje mathoth mantiere Africa pod gin achiel kuom mago mano nitie global north. Weche mag siasa migore malo ka nyalo bedo achiel kuom gigo makelo lokruok e kit pok mago omenda ma bende ichwalo e pinje mopogore opogore. Mano penjo ma gana chako kodi Norbert kaeto Teresa Ngdojane mondo ragane ka siasa magore malo ka nyalo bedo no ochando jogo mantiere piny ma yuto gi bende pontie piny kata jogo ma pod dhach mondo mi ochakare weche gi mag uchumi. Erokamano. Siasa matimore malo kanyo en gadiere ni en gi effect nikech thothne gima sani watemo wacho ni nitiere new scramble for Africa nikech ing'eni ka en vulnerable sani ka gimoro chandruok moro otimi ok idhi yiero kuma kony wuoke. Ng'at mobiro gi kony ka obiro kony maber kata marach idhi kawe. To gine mwaneno nikech sani king'iyo kata companies ma golo kata wasi kata Total or kata magolo fuel gi kumi oyude petrol gi kadhalika. Iyudo ka thothne piny mar Africa ogwedhwa sana. Ogwedhwa gi mwandu mag lowo kata gima luongo ni minerals. To minerals wagi iyudo ka thothne pinje mag wasungu mantie gi teknolojia mamalo go gibiro gikawo gi in crude oil gidhi giloso gi ka giseloso gi gichak giduogo nwago to giuso nwago gi bei mamalo mogik. Iwinjo to mane ma koro wawinjo en gima konyo nikech iyudo ka kuonde ma kata oil ni kata petrol oyude pinje ma kata Nigeria iyudo ka nitiere calamities seche moko iyudo ka maybe tankers omuoch o nitiere social injustices moko motimore seche ma gitimo extraction gi. Koro nitiere kaka oganda mopogore gi sirikal wasetemo ko wacho ni gik moko aila gi makelo no nikech at the end of the day nyang'ie ni en clean energy lakini king'iye mos ok en clean energy ok en teko maler nikech teko maler en teko mawuok e hydro power GDC kata kidhi geothermal kanyo nitiere mawuok e gine wind kod solar iwinjo chieng'. Koro king'iyo atamalo mar teko mar Kenya gin atamalo approach gadek masani wanyalo wacho ni en clean energy nikech sources mag energy thothne wuok e migepe 4 mawacho go. To koro ka pone gini nikech sani chieng' marieny ni sani wachore ne nono setemo wachore ne Kenya kae watiyo gi only 10%. Manyiso ne kwa nyalo mede mondo chop kata 80 kata 50. Then wanyabedo wanaona giteko kendo malong'o. Electricity bedo generated wanyabedo kata gi electric cars wanyalo charge kuonde mopogore opogore. Koro gi sani gima daher wacho ni pinje ma biro makelo nwa konygi iyudo ka thothne kila ng'ato nigi agenda ne obiro miyi gi koni lakini okawe gi koni.
to mane agenda ma osebedo ka wagore go nikech ok onego bed ni jogi ka gibiro gi exploit Africa wan gi resources monego bed ni konyowa kaka pinje mag Africa lakini waneno ka sani pinje mag wasunge go gibiro to gi ka gisetimo gigi to gidhi gilal effect otimore gwen kanyo giro profit gidhi koro mane lakini sani anya wacho ni siasa matimore no en siasa ma osebedo ka thirowa kaka ogendni mag Africa nikech yudo ka thothne ka gise miyowa kony no to gin gi hidden agenda moko yes ero kama nyano bat pachi kotenore kod weche mag siasa magore malo bende Teresa angi jiwe ane ka itimeda ne kanyo e weche mag ni mondo mi gimoro nyaka ikona ni anto adhi udango kawuok e kacha nyalweri mane penjo moro ma pod medo ywarruok ni ero pinje mag Africa osewacho ni wan ok wachid kor lwasi ahinya kaka owacho no wasunge bende nyalo bedo ni gin bende mago chung mar gimotero ni kata mai ngi masana giloso weche mag low carbon low carbon ni iwacho ni ok odwa low carbon nikech low carbon ni ok nyalo wacho ni tiyo kode matin to kata tiyo kode matin opodi en ma pod chilo kelo chilo e kor lwasi kama gintiere kaka siasa kachel koda kapok makamano kapok odhi ywe moro marani. Okay, nitie siasa anyalo wacho ni nitie siasa mang'eny ahinya e chiro ma iloko muya madino polo kendo keto piny bedo maliet mano carbon markets and greenhouse gas emissions. To of course kata kanitie siasa mang'eny madhi mbele kanyo Africa Climate Summit dwalero siasa no Africa Climate Summit thuolo ma wan go mondo waket siasa no aside mondo Africa obed gi solutions ma wan kendwa wang'eyo ni kae kuma wahinyore to mae gima wanyalo timo mondo wakonyre mondo piny mangima oyud resruok. So siasa ma carbon markets kaeni Africa Climate Summit oningo ler maber ahinya to nyaka sani bende geno ne gidhi lose to be kata gisemule kidieny moro miwacho ni nyaka sani osemul weche mag carbon markets gi kata siasa mantiere iye kae mondo mi Africa bende oyud resruok moro. Yudo ni osemule to migepe mokti gi sirikal ema nie frontline mar wacho ni okoningo beni wang'eyo mana carbon projects oningo beni wang'eyo ni Africa bo adapt nade climate change wabo yudo resilience nade weche mag climate change ere kaka wabo yudo technology ma wadwaro ere kaka wabo yudo capacity ma wanido mondo wabed resilient to climate change ere kaka wabo yudo konyruok mar loss and damage mago priorities ma wan go sani. Ero komana ya Teresa kachel kono no batwa ka ywe masanyo kono mangejwang waduogo kod ote ma isebedo kacha ka yore SMS line wa nari adek auchiel nono ka wantiere kacha Facebook bende yudwa live or penjo mari kacha jolony ntiere karka anwa ka uthulo mondo mwasom penjo mantiere godo paro mantiere godo etielo mar ariyo ka waduogo mondo mi watieki chenro mar penjo ka ywe masani ka waduogo twak dhi nyime. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Nabiro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele
nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur, generally. E gima jopur iluongo ne janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo moro amora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Manya pika mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar Gin Kanye. Kik bai, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Aya nyakura mga jwangen moro marani podi nitire kodwa kae chenro mar piny twak mamedo golo doke iti to bende medo yawo wang'i kakoni gigo mopogore opogore ma onego bed ni ng'eyo kotenore kod lokruok mano mar kor lwasi. Okinyi ma kawuono antiere kaya kod welo mano coordinator mano mar Suswatch Kenya, antiere kaya kod Nobat kachiel koda ka apisa mano mawuok East Africa Wildlife Society mano Teresa Aoko. Wada twak kod achiel kachiel okinyi ma kawuono. Twak ma pod nyime nyakora Ramogi jwang' ibeda ne kod ng'eyo ni gin gik mage mosebedo kata ka waluoni achiel kachiel mano ka wantiere kar kae nasekoni kanyo welo mantiere gono mar Nyandire mabedo wantiere go ka achiel kachiel. To sani nitie penjo ma wakoni ni yornwa SMS line wa en 3 wayudi gane kacha feed mano ote machuok mantiere kar kanyo. Aya nitiere kanyo Kennedy Owiro koro ang'wanegi penjo mantie kaka mango nyalo duoko anga duokgi mano bang' ka wasetieko. Kennedy Owiro wacho ni rito kor lwasi chakore koda in. Aya mano bende wapidhi yiende nikech kata ka ogol pesa to jomibadhi dhi nang'o te. Wacho ni ker marwa Ruto be nyaka bed jadieri. Koni owacho ni logging nyaka dhi nyime. Koni todwa ni warit kor lwasi mano e double speak. Erokamano ahinya. Brother Kuku George mano mar Thimlicho Inga Migori County watch an amor gi wach mar ng'eyo kor lwasi marwa. To penj na welo ni to ere kaka romo no nyalo konyo Jokano Plains mantiere Kisumu kod joka Buto mano mantiere Nyatike Migori County. Kose pesa go ipango timo go ang'o? Mano penjo mara brother Kuku George mar Thimlicho Inga Migori County. Angwa mak gi kangwa duogo kanya angwa duok gi kendo. Kennedy Okore wacho kama. Amoso ute ber mondo wach kor lwasi otwakie.
wacho ni Cleophas wach man kanyo piny ochomo kamarach. Gima ok wang'eyo ni pesa mochwal ne governors be dhi tiyo maber. Ka Ker Ruto o uplift logging, be adieri nitiere ni kedowa nonyuol olemo. Kedowa nonyuol olemo, mano penjo ma en go kanyo, mano Kennedy Okore Owiro, mano mawuok Awendo, Migori County. Erokamano nya Kennedy. Volenta mano a Facebook kacha owacho ni ka twak nyalo kelo duoko to we wagen kuom duoko. Mano e gima girito kacha. Nyakwar Odada owacho kanyo ni mar Muoroni tamu amor, kendo pesa midhi gol mondo mi okony lokruok lwasi no mondo ochopi e gwengewa. Ywak pontie ochopo ka koso oyo. Vini Masling wacho ni yawre uru awinjo maler, geno nitie ka wan giwegi wayie rito. Magi weche mantiere kar kanyo. Oinyo kanya achiel kachiel kendo mane ote mogik mano mantiere kar kanyo. Ka wayud gi kacha ote mamoko mapontiere kar kae, nitiere mamoko mapontiere kar ka. Dang'eni mondo mi wacho ni kik wawe penjo go lala kamano, mana kamane gintiere kar kacha. Acha kodi Nobat kuom penjo mopenj kar ka, nitie moko mang'eny indiko kar kanyo. Inya mana chako kuom penjo mokwongo nyaka penjo mogik, kaeto bang'e nabier Teresa ka en gi duoko mopogore kata duoko maket kod mano ma Nobat bende ang'o chiwo sani, ang'o dhi kode nyime. Acha kod Nobat. Erokamano ne penjo. Kennedy Owiro, pesa mar climate change ni iwacho ne idhi nang'e te. Ok apar ni idhi nang'e te nikech king'iyo sani committees sani osekete counties waluongo ni ward climate change planning committees. Ward climate change planning committees gin committees ma sani osekete counties mondo gidhi gin jok ma wuok e gweng'. Ward ka ward iyudo ka nitiere jok mosebedo nominated madhi bedo ka tayo weche mag omenda mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Koro ok anyalo wacho ni pesa ni dhi lal nikech communities nitiere kanyo, nitiere role mag dhi play. Kapo ni pesa no gineno ka nitiere mibadhi moro to gin gi uru mar wacho ni gini pesa ne ok ona ka dhi kaka onego bed ni tiyo kode. Koro en ok apar ka en pesa madhi lal. Ne George, kaka pesa ni dhi konyo kano Plains gi Kabuto, Migori counties, mana kaka wacho no nikech pesa ni onego bed ni dhi konyo especially mar Flocker fund ni. Onego bed ni kapo ni ogole e gwengewa gi kata counties wagi, onego bed ni okonyowa e gwengewa e counties. Kapo ni nitiere activities moko kata programs moko ma wan kaka oganda wa feel ni gwengwa ni wan gi oro ahinya, maybe wadwaro boreholes moko, una ma udhi tayo dongruok mar mudware gweng'ni. Koro ok apaka en pesa madhi lala, lakini kapo ni opang kode maber to en pesa madhi konyo ogandawa. Kennedy Okore, pesa ni be dhi tiyo maber, wan gi geno dhi tiyo maber nikech wang'eyo weche mag omenda e Kenya waka, but wan gi geno ni odhi tiyo maber nikech committees masinyi wacho ni osebedo formed. Mogik Volenta, geno to nitie mana ka wacho no. Nyakwaro Dada, pesa kaka dhi chopo gweng' apana selero, kado Vini geno nitie ka wayie rito, mana dieri. Erokamano. Ka geno nitiere korka kori mano maki. Erokamano Nobat, apani Nobat oselero ni geno nitie, to wan be kaka jo migepe ma oktigi sirikal, East African Wildlife Society, mano e tijwa rango ni sirikal otiyo gi pesa no kaka oningo bed ni gitiyogo. To ka amedo ni to wan be wan gi responsibility ma train community mondo wapuonjgi kaka oningo bed ni pesa ni itiyogo, to kaka gin be ginyalo yudo pesa ni e gweng' kuma gintie, mano kano gi Kabuto. Oningo bed ni wa tudore to build your capacity mondo ing'e kaka inyalo yudo pesa ni, to inyalo be make county accountable e yore magitiyo gi pesa no. Koro wan ready mondo wati gi jogweng' gi jo county mondo wang'e ni sirikal
otiyo gi pesa ni kaka dwarore. Ikinde magi duro te ng'ato penjore ni ka walose weche mag lokruok mar kor lwasi kendo warango gi e okenge mopogore opogore kendo kaka yudo omenda ni mana ka milosi kar kanyo Teresa omenda ni ng'ato oro kwayo ne kaunti mondo mi oyude koso oro ne ng'awa mondo mi oyud kony ka wuok kuom wechego ka en gi project mare moda chako jomagi mantiere piny Kenya ka mantie sani ka omenda ni koro kete e lela kacha mondo oganda mondo dhi kacha mondo mi oyudgi apise mage nyalo dhi koso ok gin mage yude kaunti machako projects e logi to koro gineno mana ber ka wuok kuom kaunti kane kaunti onge nitiyo kod omenda ni machalo na ponono kano bire piny. Kane county onge to nitie Ministry of Environment and Forestry ma oningo bedni tiyo gi communities kata gi departments mopogore opogore mondo gine priorities kuma oningo bedni pesa ni dhie to kok kamano oningo bedni nikech wawuoye locally led climate solutions. Tiende ni magi solutions manitie e gweng Kabuto kanyo, manitie Kano kanyo. Gin ema gi experience problems gi pile ka pile. Gin ema gineno kaka lokruok mar lwasi affect gi ngima gi mapile. Koro gin gi solutions ma oningo bedni gi present to their ward structures. Nitie county climate ward committees ma oningo bedni nitie gi representation ma jogweng to kanyo kuma giwacho ni wanto wadwaro dam kata wadwaro ni mondo ukelnwa mashinde machalo kamae to ka giseketo proposals e mesa kamano to oningo bedni county executive CECs kata relevant CECs manitiere county oningo bedni kao proposals go to proposals go ema feed in a budget. So sama county loso budget yearly budget oningo gikao proposals go to gi prioritize nikech ka ok gitimo kamano ng'a kendo botimo kamano ka gin ema omigi pesa mondo gitim kamano who else ng'a kendo botimo kamano. Iwacho ni maybe kanyalo medo matin kanyo nitiere kaka counties wage tiyo gi ward climate change planning committees which ward climate change planning committees give you the proposals mowuok ward gi no ka gin gi ward kanyo to gin committee no koro tayo gala moro to gi identify kapo ni odhi weche mag pur weche mag madwaro mondo timre gwenge koro giketo gi a proposal gima luongo ni community climate change adaptation action plan. Koro action plan gi ka giseloso gi kata for a whole year to idhi kawo gi titero ne gi a county department mochung'ne weche omenda mag lokruok mar chal mar kor lwasi no. Koro nitiere kaka gidhi loso proposals gi in the name of maluongo ni community climate change adaptation action plan to kose goal gi to then committee no nikech nitie levels mopogore nitiere ward climate change planning committees gi karo nitiere county climate change planning committees an ma wuoyo kodi ni an noyiera Kisumu county moane Kisumu county climate change council to koro council ema ng'iyo gima koro the county climate change planning committees gitimo to county climate change planning committees ng'iyo gikma the ward climate change planning committees gitimo. Koro omenda ne okapaka en gima the tigo maraj nikech the level of accountability moket kage bet pek matin. Yes. Wasana omenda mamoko bende mantie to wacho ni tiyo kod gerietha nitiere CDF nitiere NGCDF gine mantie kanyo nitiere mano mag ngaf jogi duto ndigi kidienje mopogore opogore jopiny obeda gi geno ni gigi timore to ng'e tigo okenge mage mondo gilune omenda gitiyo gine to giore mage mapono nitiere godo kacha magi nyabedo kacha ka giwacho ni omenda ni chopo e county Kisumu no mi omenda maromo kama bende uti kode yo makare kata oyo bende ginyalo bedo kod thuolo mar timo kata penjo machalo kamago to gipenje kidienje mage. Yes. Gima timore ne wan kaka migao mpore serikal kata kaka Saswatch Kenya matiyo goni wasebedo kwa konyo jopiny mondo gitim gima luongo ni social accountability. Social accountability wabedo gi community scorecards
monge ne kane county no wachne gidhi timo projects gi then gitimo nade kech gigi watemo ga mondo kikwa maybe wa punish the county government but on how can we temo mondo wa loss maybe service delivery moloyo koro in most cases social audits gi konyo ga ng'iyo kaka omenda gi otiyo koro mano ema wadhi temo mondo wabed gi kidienje mopogore opogore e wards gi mondo ne kaka wanyalo timo social audit kata budget analysis ngech kapo ni budget osegol nyaka ging'e ni pesa mano gol ni oti kod na to wasebedo gi gala moro moko ma wasebedo ka wakelo MCAs gi jotend departments mopogore opogore gi communities ma gibede twak achiel ma jo community wach penjo ne gino na karo no kete budget nono be ni ikonyo no kisema moko ang'wen to gweng'o ka waneno ko okunyariyo ang'o mano timore no menda tido ka the executives wuoyo ne gine na ko timore kamano maybe budget no bedo allocated ngech nitie gima ng'eny matimore and that is why ndalo mang'eny yudo ka county government bedo gi supplementary budget kapo ni nitie gimoro ma otimore mane ogichano koro mage mabedo koro gisani tang'e ne communities go dhi tiyo gi omom gi maber kaluwore gi communities mosebedo formulated gi but social audits gi they make sure nitie social accountability mag projects gi may the team e gwenge wage romo mar juma ni ma kama nitiere kae Teresa nitie gik mathoth ahinya madhibedo kacha ka osebedo kacha ka irango mano ka irango weche go mag tiyo kod teko maler kata mano mar energy systems kachel koda ka industries mopogore opogore kembe mopogore opogore kacha manyuolo teko machalo kamagi kendo rango ne ok gin mago maketho weche go mag alwora machielo mantiere kar kae weche go mag rango ni kaka ngima oganda nyalo bedo kadhi nyime ndio weche gi mago mag livelihoods mada ni bende wamul kata kapok wadhi e giko mar chenro mag lokruok mar kor lwasi e kinde motimore nitie jogo ma yuto gi lal nitie chumi marochore nitie gik mathoth matimore kar kae bende nitiere geno ni kata tok twak ma sani dhi nyime bore Nairobi kar kae ni oganda wanyalo bedo kod ng'eyo ni adieri nyoro naloso ka kod MC ma wuok Homabay East mano Eric Omolo kendo wacho ni alwora mar Nam Lolwe nitiere anyuongi ang'ene gwenge mopogore opogore ni gin gi nying moko Ford jomuluongo ne kwekwe kama gintiere kacha achiel nane mokelo kacha ne jogo malupo jogo matiyo gi Nam Lolwe gin gik moko mathoth mantie kacha kendo miyo jogi ok yud yuto margi mapile ka pile manyalo miyo gitero nyithinde skul gichul bills mopogore opogore e kinde ma gigi timore to ogandawa nigi kod ng'eyo ni gigi onego bed ni irakruok go jotelo chak tiyo kod giyo man mokwongo public participation forums ema nyalo koyo ni jowa o make sure ni kanite kata ka county olongo public participation forum oningo give public participation forums gi nikech kae e kuma gine giduol moloyo kumoro amora machielo kae kuma ginyalo miyo jotendwa solutions gi kae kuma be ginyalo nyiso jotendwa ni okwamor gi kakutiyo gi pesa no to okwamor kata ka gi kaka implement resolutions go okang ma mokwongo mag pinje African wageno ni by the time okang ni rumo wa bedo gi very clear roadmap kaka pesa ni ibo tigo mondo joma osebedo ka wito yuto gi yudo solutions e okang ni ema wan gi geno ni solutions ma Africa golo on behalf of all Africans gin solutions ma bo tiyo maber to e okang ni ema wan gi thuolo ma wacho ni kae e kuma waneno wanyalo yude konyruok maber to kama no timore to wan gi geno ni jopinywa bo yudo konyruok kaka winjore erokamano ahinya e okang machielo mantiere kar kae Nobat biro kod kembe manya bedo ni loso teko e yo moro ma ok keth kor lwasi nyalo bedo ni maya achiel kuom gigo ma pinje Afrika nyalo bedo ni somo ka kuom pinje mago mag jowagunda mano timo weche gi mago mag industrialization chon mane kembe gi ogere e kinde moko igni machon mokalo kendo makoro kelo midhiero machalo kamae kembe gi kwaneno ka koro dhi chak ger gi pachoka nitiere dwaro ni mondo kembe mondo los pachoka kembe gero gi nyuolo tije
thuolo mag tije kendo bero nyaka wechego mag uchumi mag piny. E kinde maneno ka koro gintiere to giketho alwora kata ma ok yawo to bende ok luw chenro mopogore opogore mar neno kaka igolo iro molil kata mano muyano mochido mawuok e kambi, pi ma ochido mawuok kacha nitiere kama chalo nade gi kaka iritogi. Nitiere ng'ur mago mantiere pinjego mantiere Asia, ywaruok e piny Japan kod pinyno mar China. Sani jogo mogolo pigno mano man gi kwiri makoro bayo mana kanyo e nama taro. E kinde ma gintiere kar kacha, yawo kembe, chiwo siem ne kembe machalo kamagi kata kembe mondo mi one ni gigolo gigo ma ochido magi, ok gigol gi oko e yo moro manyalo kelo midhiero ne jok moko. E piny Kenya ka en piny ma pod dongo, kembe gi pod ibiro ger. Owegi aweya mondo mi gichaki gi mise machalo nade ma pono nyalo keto lwasi obed maler kata kinde mabiro. Erokamano. Shida masebedo go e piny Kenya ka en gima waluongo ni enforcement. Nikech iyudo ka chike to nitiere ma onego bed ni tayo kaka iloso kembego kata kembe manyien mabiro. Sani waneno gima ne iwacho ni jok mane odhi opimo wang' gima ne ging'iyo gima iluongo ni world, was it cryptocurrency or something like that. Kane gidhi to iyudo ka ne gibiro bira Kenya sani koka nonro timore. The world coin. The world coin. Iyudo ni kare jogi nok giyudo kata permit mondo gitim gini. Koro gima waseneno Kenya ka en enforcement ma osebedo kalak. Iyudo ka kembe nitie kendo gima osebedo kata ka nyuoyo wach kata water hyacinth kata Ford no. Iyudo ka kembe ka seche ma nitiere waste gi, solid waste gi deposit gi directly kata liquid waste gi deposit gi directly to the lake. To seche ma jok ma maybe ng'iyo kaka tayo weche gi kata timo enforcement ko biro to ginyiso gitero nyaka ka gitimo recycling mar pi gimoro amora to kiwuok oko ne giyawo mfereji ma pigni koro molil dhi na. Koro thothne iyudo ka mano leads to nutrification nikech ng'ene nutrients mag na Ford ka gihero nutrients ainago. Koro gi Kenya kae gima daher wacho ni kapo ni chike wage wanyalo mako gi motegno kendo waluwogi nikech nitie jok monego bed ni luwo gigi ma jok maluongo ni enforcers monego bed ni ng'iyo kopogore gi NEMA gi moko onego bed ni ging'iyo ni kembe gi ka kolos gi to gin gi effect mage. Lakini gima daher wacho ni mana kaka nawacho mokwongo ni Kenya waka watiyo gi atamalo 10 kende mar chieng'. To kapo ne wanyalo bedo gi kembe moko kata solar plants moket kuonde mopogore opogore nikech sani waseneno kuonde moko kaka Turkana nitiere solar plants moko moket kuonde ko, lakini mano ok enough. Kidhi pinje moko kaka Sweden kata Denmark ibiro ka nitiere kamoro iyudo kata ka the whole city giketa panels mag solar gi to generate power nikech power ni ka teko ni koseyude to gikete grid. Ka gisekete grid iyudo ka koro kata electricity kata stima beche bedo mayot. Koro gisani kopogore gi mano iyudo kata ka nitiere windmills gi. Waseneno ka Kenya ka nitiere moko keta Ngong Hills ka, moko keta Turkana kocha. To gigi pod ok oket gimoro nikech kapo ni otim survey mong'e ni teko mar yamo nitiere kuonde aila gi e Kenya ka. Then wanya bedo gi those plants mag wind turbines gi ma onego bed ni generate stima to stima kendo bedo fed into the tariff kata bang'e iyudo ka electricity kata stima bedo cheap. Lakini gin gik ma monopoly ma waneno e Kenya ka weche mag stima gi miyo maybe kembe moko aila gi maybe ok nyal dhi mbele maber. Koro gima der wacho ni gisani to kembe to ibokel lakini kapo ne wang'iyo teknolojia masani nikech sani joka to nodongore kane teknolojia ma kisani ne onge. Lakini kwa nyabedo gi teknolojia ma kisani ma nyalo ng'iyo ne gine kapo ne emission timore kama then kapo ne gine magitimo emission kata Kenya ka doni our emission to 14 nikech wacho ne wawinjore ne kata kuom nonro mosetim wan piny mar atamalo 4. Koro kapo ne kata kembe mabiro gi to wanyalo ng'iyo ne ere ka gigolo iro mochido to ere kaka ginyalo offsetting inyalo ka gin gi corporate social responsibility kata project moko monego bed ni konyo ka gibed ni gigolo tons moko mag carbon dioxide then gibedo gi projects moko manyalo compensate mana. Yes. Nyakoro mag jwang' wayudo ne ote moro mantiere kar kae ka wanyalo yude achiel kachiel kanyo kae to bang'e ng'aduogo mondo mi ayud wach mogiko kuom Teresa kachiel koda ka Norbert ote mantiere kar kanyo ka wanyalo yude mondo wayud thuolo mar duoko ane manyalo duoki. Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni rito kor lwasi dhi bedo maber ka pinje mag Africa o adapt mano venturing into entrepreneurship mano mantiere kar kanja gi sani most of them owacho ni ero
wacho ni nitiere chido mag aluora mana kama gintiere gi weche duto mago mag cheap commodities mago mawuok pinje mag Asia. Wacho ni sani koro wasungu promise gi funds ibiro yudo ni pesa go bedo diverted to other use. Youth should be fully engaged in all aspects of decision making. Mano wach mantie kanyo Engineer Nazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Kanyada. Erokamano ahinya. Ogutu Willis mano koro ka wadhi nyime kar mondo mi ang'wa ndeka ng'wen modong ka mondo mi ang'wa dhi nyime. Ogutu Willis wacho ni kare en mana romo mar kwayo kony koso kama Ogutu ochope kar kanyo ne abire iri Teresa mede gi wach mari mogik ka watieko mana sani ni en romo mar kwayo kony to kose kwa kony ma jogi bende chiwo kony kata singo ichako bandh gi nade ni mondero koro ni gidane singo mane gichiwo ne Afrika cha bende ochope yo makare tichope yo machalo nade kanyo bende kangi medo gi wach mane buki angi konwa ni en romo mar jo Afrika jo wasungu ka John Kerry ma Amerika ubiro timo ngero machalo kama awantiere kod jal ma bende owuok ka chere ro kwano mar EU ntiere pinje man ntiere Commonwealth bende ntiere karka en ang'o madwarore en singo mane mantiere karka michiwo malacha ahinya noneno nyaka Daktari Sultan Jaber mano ma jo UAE bende ne ochopo dichi manyoro en ang'o matimore kinde gi duto medna mano gi wach mari mugi kende ka mwatieki kanyo paro machalo kamano bende ang'ayudo kuomi Norbert mano ka mwatieko. Erokamano ahinya Cleophas. Ang'o miyo gin kae? Okay, gin kae nikech gin be gin gi interest lakini kata ka wang'iyo weche mag lokruok mar kor lwasi ok en shida wa kendwa, en shida mar piny mangima to oningo bedni piny mangima yudo resruok from lokruok mar kor lwasi. Koro ok wanyal wacho ni mae en gima wanyalo timo kendwa, oningo bedni watimo kanyakla kaka pinje ma odongore kata pinje ma pod dongore. To kamano anyalo wacho ni wan kaka East African Wildlife Society wan kae mondo wati gi jopiny mondo sirikal oti gi pesano kaka oningo bedni gitiyogo. Koro inyalo yudowa kata inyalo loso kodwa. Wan gi forums ariyo, Kenya Wetlands Forum gi Kenya Forest Working Group. Ma kineno ni nitie gima ok dhi maber weche mag rito alwora tinyalo ndikonwa to mano wakawo to watero ka sirikal to wapenjo gini ang'o miyo ma ok timre kaka oningo bedni otimore. To kamano wanyalo konyore mondo wane ni Afrika kata ka wasafa loss and damage to kokamano wan be wan gi solution, wan be wan gi duol. Erokamano Teresa. Wach mari mogik Norbert ka watieko. Erokamano Cleophas. Gima daher wacho ni romo ne ok en mar kwayo kony, en mar no bage mondo wane kaka pinje mag Afrika nyalo wuoyo gi duol achiel koloro gi weche mag lokruok mar chal mar kor lwasi. Koro gisani gima daher wacho ni geno to nitie kendo geno nitie nikech kwaseneno pledges ma pinje wasungegi ose promise ne gidhi golo pesa maka mondo kony sectors mopogore opogore. Nitiere kony ma king'iyo mano European Union kana ging'iyo kaka wanego bene wadil gi weche mag carbon kendo weche mag kit ngima dhano kata biodiversity. King'iyo US ogolo kata piny mar America nogolo around $30 million mondo ging'i kaka ginyalo konyo weche mag food production kata pur. Koro UAE be nogolo pesa moro kanyo mano pinje mag jo Arabu mane ging'iyo weche mag green economy, weche mag carbon credit gi. Koro gima daher wacho ni in as long as ni jo pinje wasunga gi nigi interest ngech wan kaka wan kaka wan jo Africa wadani mondo wachat a way forward on weche mag teko kata weche mag energy. Koro gima timre ni wadwa mondo wajiw pinje mag wazunge nigi gole lwetgi mochido ni e weche mag teko
kata weche mag renewable energy seche ma gitemo explore ka ginyalo kunyo mafuta e Africa then en gima ok konyo ahinya nikech nitiere gik moko matimore maricho ma gigi be kelo. Koro wadwa ni mondo kapo ni ging'iyo weche kaka ginyalo golo kony, ging'iyo kaka ginyalo advance weche mag teko maler kata renewable energy. Erokamano ahinya Robert Nyandire, mano coordinator mano ma Suswatch. Suswatch. Do bero na jakora buga juan mano Sustainable Environmental Development Watch mano ma pachoka. Erokamano kuom thuolo mar bedo kod okinyi makawuono kachiel koda ka Teresa Aoko mana pisa mawuok kata East African Wildlife Society kumido thuolo matoko kawuono wagonu erokamano ahinya ugolo doke it jowinjowa jogo mane kia gimoro koro giyudo erokamano ahinya. Nyakora moge juang okinyi makono ne watwak kodi kendo wayudo thuolo mar penjo ni duoko penjo ana kelo cheno okinyi makawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwaro mokeo nyaka sangu ka waromo odiochieng' machielo wabiro puonji gi machielo kendo sani wantiere kae kod nyawadwa Joyce Oduora onkelo ni chal mar fwambo ka wantiere kodi e chenro mano mara mbaka oromo. Koro kikiri mabor ikete mana kar kae wantiere kar ka mondo wapuonji kod mathoth meneno chenro mabiro e Ramogi TV mano mar tedo gi chiemo kod nyawadwa Jalieta. Kikiri mabor. Nitie lope kuon mana pidhe nyanya yudo ka teko loru. Ana temo na nyalo pidho muogo e lope gi. Yudo ka muogo timo maber. Nyakwara moge juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo Chenro mar poko pogore Nyakwara moge juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai.
ama kitungu te neno Olal, ingeni thothne ka watedo matumbo e ot matumbo koseketo wacho ni en gima kawo kinde mathoth mondo oikre ibo neno ka waolo ne pi dara machiel kaeto waume wawe kama tin aneno kitiyo mana gi pi matin koro ma ka ma matumbo mar fry macha mi yolo pi mang'eny cha macha stew mang sa kado be nodong koro ma watedo matumbo mar fry mar diel pi mo olo no chwake mana mondo obed mayom ma pigno lal ka pigno oselal to kitungu no be dhi lal koro kwachapo kelo nyanya no be kelo yom moro ma kiketo pi mang'eny tibiro yudo ka koro tuo ibedo matek nikech oyom sana koro mienre sufuria koro nyaka ipim gimoro amora kiwango mwabed ma e diere koro ka pi oserumo nyanya be pod en pi ka ichak iolo nyanya nikech otiyo gi nyanya mang'eny moingo mar stew nyanya ta be kendo ang' nyago kite mayom kama pi oweyo nyanya be kwanyo ingeni nitie seche moko ma iseyo kaka jotel ne gik ma okikre piyo kaka gwendi nyaluo gik moko kaka matumbo jomoko wacho ni nitie gik moko momedo ne mondo kas oikre piyo piyo koro kaka wan to gimomiyo wapeth kwa kaka johero wan watedo chiemo machiegi onge gimoro amora mitiyogo en nyanya gi kitungu gi mo gi chumvi koro chuno ni nyaka wamond ka gokinyi kose mondo ka gokinyi nyaka chiemo chiegi machwakre ma onge gimoro amora motimo nade momedene koro ichako ne chon ok gibikaso ichako ne chon koro mondo onyisi ni onge gimoro medo wa keep our clients gibiro nikech onge infection mora mora ma giyudo kuom nikech gik momedgo bedo ka ng'ato wacho ni chonga tinde jony kochamo nikech no med gimoro to client wa bedo ka consistent nikech chiembo en bedo mar nyaluo onge gimoro amora momede kamano koro ma wadwa miye dakika maro madi kama ma koro wadwa miye gimo dakika kaka beach kama to pigno biro rumo kata dakika uchiel kama ka pi oserumo the moment ma pi ni chwakore tij jatedo en kanyo mondo orudi aruda kendo ok odhi mabor nikech onyalo wang' koro tije en control gi rude mo make sure ni bata rumo kas waketo nyanya koro tija ka paka puro chwakore ni an kora ruta aneno ka kata pige no sechako lokore test ne cha me wacho ni wakwalwoke mang'eny cha nyaluru ndonga pod en gi arufu mar matumbo cha pod en gi arufu mar matumbo nyiso ni test ne pod nitie ingeni wacho arufu mar matumbo no moparo na nitie jomoko ma wacho ni ogihero chamo matumbo to ok gidwa tikno ni koro gibiye ndim no konyo ndim kaka ji ong'eyo ndim nigi acid manyalo miyo gimoro mane rum marach rum but wato matumbo kaka watede obiro bedo mowatwoe kabisa madong' arufu ne doko dong' nikech en ong'ich but marwa ni arufu ne chalal nikech wakete nyanya gi kitungu motwoe maber ma client ok winj arufu koro the process mwarudo no doneno ka kitungu ka koro lal ne jogo mata nena ahinya gi nyithindo ng'at ma wang' kwanyo kitungu keto kando ma dhi lal e iye ma koro ok fweny ma chiemo osechiek koro modong' ma pi kotieko nyanya biro timo koro kibido kitungu moro amora nyanya no be ok ibi nene momiyo wang'ado nyanywa then warege koro dhano penjo ni ang'o momiyo chiembwa kichamo ok ibi neno gine mag nyanya ka en nyanya no konen everything nitie koro nyanya ni ok wang'ade irege warege obed kamacha mondo matumbo obed masumo ket nitie client maka chiemo to gik moko makite dhoge chamiyo appetite lal ne ng'ato koro wan chiembo ibiro neno chiemo te onge nyanya mibiro neno kata pot nyanya cha ok ibi neno koro nyanya ka nyaka wapim kech kiola inyalo ro mang'eny kata inyalo matin koro tingni go koro tingni go machiegni maya waserege olwoke maler koro wapime gi sani ni koro waketo nyanya kaka matumbo wani en kilo moro abich nitie nyanya makuri keto keto sende kama manorome koro kwase keto nyanya pod wadhi mana mbele gi ruto cha en ruto mok rum mano kore tedo koro iye kanyo wakawo mo koro neno chiegi gi mo kuro kech waseketo nyanya koro waolo ne mo mondo mo no koro chak chielore go kuro a process mo waseolo mo koro wadani mondo everything moro man kuro bede ka wakawo chumbi be mondo chieg kode ke chumbi be ber mochiek koro waketo chumbi pimo chumbi ok iket chumbi mang'eny
Pimo chumbi. Mama no rome. Mano rome. Koro process mogike no. Koro matumbo chieka. Mos tija en mana koro rude. Okaka chieka mango bed matuo maber golden brown. To kosetuo ma golden brown tagole wachiemo. Kamano to koro ikre. Koro nyaka nyanya ni duon. Nyaka nyanya ni rum. Koro dong mana ni koro mo. Koro abro anangi kaka koro dong kotar amedo mo matin. Kotar amedo mo matin. Nyaka ngotuo go maber. Okay. Kamano. Koro ochako tuo e koro. Koro kae ma koro iluongo ni chuny tedo. Mai koro chuny tedo. Ma watimo cha ena chakruok. Ka koro ka wuoge, oneno ka koro osechako chokore. Kero ne cha onge nyanya kele machiegni kitungu bo kete together. Ochako kelo kala monga ka in ka to chunyi mono ne manyi kuon. Ichak yudhe. Mase gombo gi sani. Koro ber mare moneno ne wadwa dhi ga kama nyaka ang ber ne ni dum mochiegi. Makata ibe india tedo kende. Koro gika idwa no tuo kabisa koso. Kana no tuo kabisa. Mo tuo ma nyanya go makere kudu matumbo. Koro kae wachope process ma koro ichako doko machien. Mondo kiko kasre gi wang. Ichako winjo koro isechako chiedo koro. Wange to bene ka leny koso. Wanga gi wangi opogore. Pod idwa mede mo. Koro en mang nunyiso kako medo tuoyo. Matumbo wabiro tema ni matumbo chiemo nyisi gima dwaro sami tedo. Koro tijen winje gima dwaro. Kamano. Koro the process modie mokwayo wamo. Koro sani koro wane ma kore kaf mi wacho cha. Ma kore kaf ma wacho. Matumbo fry ba kidonjo ka Mubunge nisi ni matumbo imeisha. Ngata mubiro kama ngama lich mai chiwo magicha. Ginge ni kochopo sadi kama. Wan kama ka gimono sa dek ginus chiemo sechi. Matumbo sai kore. Te ibe kaka nene ni gi kaka pake. Ndire kideko tideko. Kochopo sa uchiel sabirio to. Sabirio okiyude. Kore doka joma donjo ka jo sa uchiel wang. E wuse ja kodonjo ka ni matumbo. Itie kata waitas gibunge ukipenji. Na nitie ngato mako neno to ng'e ni maja matumbo. Matumbo injie. To ko sebido no koro chunye bedo malit. To kumede nikech abe asere no mata acho ni gotel matin. Koro ka lure bende koro nyaka ibedo go janja mar chiemo nikech to chiemo moko be. Moko be nyaka usre. Sa mama odhi no yawo ne kech ngamusi biro kodeno. Koro ko chiemo nyaka ubed gi option ne. Ateme matumbo, ateme busi fry be. Okay. Tamam. Ntie kaka jomoko here gi kotede ga pilo. Tang'eni kae untiere gi customers mopogore te joma dwaro pilo jomoko bok dwa. Koro kaka sani e piny olony wan gi gas. Koro client mobiro madwaro pilo wakawo ne tiloso ne immediately kaka dware. Pile pio kisone a pilo. Wan gi fan. Ketikete te jitep kama pilo. Kama. Moni duoka. Moni nyala duoka. Mano koro romo. Aneno ka korata ahinya. Oikore. Koro waikore. Tuo maber. Matumbo setuo maber. Gimora mora ni sawa. Matumbo tuo golden brown. Kata an matede. Wange bele. Awinjo ka ochiek maber. Abenda neno. Aonge gi luoro moro. Kamano. Ise puonja ni iwinjo gima chiemo dwaro. Timiye gima dwaro. Kako dotimo. Kako dwaro. Koro katiko tedo. An benda awinjo ka tedo na awinjo ka gino chiek maber. Aonge luoro moro e nyim chiemo. Rachno kichame to kawuono adwa mi thuolo mar chame. Kamano. Wabil matumbo. Koro watoko kosechiek, watoke. Koro mit matumbo nyaka mix nyombich go blanket. Kaka onge gimoro ni anaero get. Mano ng'ama kia matumbo. Matumbo nyaka icham gimoro amora. Koro wasetede, wakele mesa. Kuon osechiek. Kuon waketo kanyo. Kuon waseketo ka. Wan gi kachumbari. Koro gima duong' ma koro miyo bedo mamit mondo koro nyisi ni wan jo nyaluo adiera wan gi modhiang' alenya alenya mo adala kendo kata kidume tivi jarufune ni en alenya adier morejeno apilo be ni bathe kaka jomuera apilo gimotuo maber mowang' kama ber gi kachumbari bwa sekete bathe koro watokane kanyo koso ngato bokete kachumbari ni waneno ni wanyalo kete ka mondo koro nen maber ikiro ne kachumbari to nyaka dosan koro kosekete kama apilo ngato nyalo dwaro apilo kende nyamoko dwaro apilo koro wan ga apilo mong'adi live koro inyalo kete ka koro wan ka waja chama apilo ma fresh koro ibore wiye matin
koro dhogi ang nonyisi no romo kata koromo apenji nitie jomoko ma kata kunde moko ma kiluonga pilo to ineno ka ene imo moro kanyo koro apilo nitie mopogore opogore inyare nitie moregi then okike gi nyanya matin to lose ochiele kas koro ka nitie apilo ma life ni koro clients opogore nitie madwaro life nitie madwaro moloso no lakini koro wanto wa believe ni apilo en apilo apilo ne bokeni kaka en apilo ngade ikete ke chiemo osechiel koro onge tende kendo chielo apilo mi ichaki chielo kato wan gi mo koro mo ni ikawe tipore wi matumbo kachumbari ipore matumbo no mondo appetite koro medre ya kanyo kasani chiemo michamo nyaka san kae mani wacho ni koro okonjo bed ni waketo mo mang'eny kacha nikech podi bro keto mo nyaluo kata kineno sandwa no kichiemo onge mo madong mo en mo man sizable onge gimoro ni mo kadho koro ikore maber koro chiemo nyaka bed maliet kamari itoga koro en ka kamano koro abel koro bila ne chiemo mo be nyalo keto matin e san kanyo gibathe jomoko ero yudhe jomoko bende chame kama lakini wakonga chak gi matumbo awinji mitne gimokwongo madwa wacho eno yom oken matumbo ma ido minjake ma kimwonyo to dei ayeno yom process mar loseno aparo ni mana botiyo godo abende mondo kik wabodh ni matumbo ma wadwa chamo gotieno wachako loso gokinyi koro aseng'eyo process ne kaka dhi maber kato ndadhu mana kaka ni wacho ni kitungu nitiere kaka donje iye sane king'iye to kitungu go okine nyanya go okine to rangi to en go owuok mamit kabisa koro mano chung chiemo mae mapek miluonge ni wapek kamano inyamana miyo wach mogik ka watieko chenro ma kawuono king'iyo kamera cha koro waduoko erokamano kuom chiemo kawuono koni gi Ramogi TV kaka nawacho kwachako ni an chef Okea mae tich masomo emosechopo koda kama chopeni pod an chef to an director bende ago erokamano kuom support mumiyowa kendo pod watiyo matek gima nyalo wacho ne nyikwa Ramogi ni gimoro amora michako ni timo kik ichak tich moro amora obed tij tedo obed tich mane onyalo chopo kodi kamoro ambe tij tedo emochopo koda ka wiya pok owil kode pod atime an gi kijende masepuonjo mabende tedo kaka tedo koro wapek wanyiso jomana mana mantie kibiro wapek bil matumbo ibiro ka kichaki gombo mondo ichak dhi hotel mo machielo kendo Nyasaye mondo gwedhi kendo wan ka mondo wagerre wan ka mondo wadonge erokamano janeno marwa okinyi ma kawuono ageno ni sayudo achiel ariyo adek moko mabende ibo konyori godo ibende ot kacha mondo ilos matumbo machal koda mae nyaka odiochieng' machielo nyinga Jael Lieta. Osiep motegno kod johort moherore ritore. Yako chia. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musaja kadala. Justice for all. Miane ngima nyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. I am
Mitsubishi. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tie jakaribu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Kitume mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Wekelea na shabiki kaende. Naitwa Alice Mutindi, nimetoka Embu. Nikapigiwa simu kwanza nikaignore, nikapigiwa tena nikashika. Nikaambiwa ninapigiwa kutoka Shambiki. Nikakumbuka, ulikuwa umecheza. Nilikuwa nimecheza. Sikuwa naamini hadi saa hii bado. Ulipiga nduru. At least ni enlarge my business. Chezeni mazita win pia nyinyi. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi.
Nyakora Mugejwang manaka kineno wasedonje kidieny mar mbaka oromo kinyi makawuono e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono antire kae mar nyisi kata mar mi chal mar fwambo mago weche mopogore opogore mabende timore pacho kae weche mabiro bedo kwaluonu achiel kachiel e odiochieng' makawuono mabende nyalo bedo kod geno ni biro nene weche manyien moko mag odiochieng' makawuono kwachaka yanga chal mar fwambo kinyi makawuono Nyakora Mugejwang mineno kae ma en ranyisi mar chal mar kor lwasi to mana kaka ineno bathe kora kumoro achiel nyiso kaka lwasi ber to bathe kumachielo to nyiso kaka piny otuo ma en kalure kod lokruok mar chal mar kor lwasi odiochieng' makawuono romo mar pinje Afrika ewi lokruok mar chal mar kor lwasi ma timore e kar romo mar KICC biro bedo kar rumo odiochieng' makawuono karomo makamano sekelo jotend pinje mag Afrika mopogore opogore pacho kae mabende ochope pacho kae mar mondo mi gisum paro gimany rieko mar kedo kod lokruok mar kor lwasi masani okwako pinje mag Afrika nyaka sani kwayo mar gima duong' en mar mondo mi omed pinje mag Afrika omenda manyalo konyogi e rakruok kod lokruok mar chal mar kor lwasi mana kaka senyisi ni romo makamano rumo ayango odiochieng' makawuono kineno kanyo mano kar romo mar KICC mano buore Nairobi ka kama bende jotelo mopogore opogore jotend pinje mag Afrika odiochieng' manyoro ne waneno jotelo mopogore opogore mag Afrika mabende nochopo e romo makamano e odiochieng' mar ariyo mar romo no odiochieng' makawuono en odiochieng' mar adek mar romo makamano ka romo makamano biro bedo ka rumo ayanga odiochieng' makawuono jatend piny Kenya William Ruto ema otelo ne romo makamano kama bende orwako jotelo mopogore opogore mag Afrika mabiro e pacho kae mar mondo mi gitwagi gimanye rieko mopogore opogore manyalo konyogi e bero lwasi mag pinje mag Afrika nyaka sani gisebedo ka giywak ni pinje wagunda nosingo mar chiwo omenda ne pinje mag Afrika mar mondo mi oked kod lokruok chal mar kor lwasi to nyaka sani pok gichopo singo mar chiwo omenda madwarore mar konyo pinje Afrika e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi wach makamano Nyakora Mugejwang wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel mar mondo mi wabu ang'e ni to kawuono gi wachango odiochieng' manyoro ne waneno ka jotelo mopogore opogore jotend pinje mag Afrika mopogore opogore moting'o jatend piny mano mar Rwanda Paul Kagame wantiere kanyo kod jatend piny Tanzania Samia Suluhu jatend piny South Africa mano South Sudan mano Salva Kiir duto ne gichopo kacha kaachiel kod jotelo mopogore opogore ka bende gisumo rieko ewi kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi nitiere jogo mabende nyaka sani kata migepe mopogore opogore mabende nochopo e romo makamano mosesingo mar chwalo ne pinje mag Afrika omenda mar konyogi e rakruok kod chal mar kor lwasi chenro makamano Nyakora Mugejwang wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto osechopo e kar romo mar KICC kendo wabiro bedo kwaluonu chenro makamano achiel kachiel mar mondo mi wabu ane kata wabu winji ni odiochieng' makawuono mar romo makamano rumo ayanga orumo e yo machalo nade to en ang'o ma ibiro wachi ma ponono biro kelo lokruok ne pinje mag Afrika ahinya to e kor lwasi manyaka sani rach matamra gi nono wach makamano jofwambo mag goyo tacha e kar romo mar KICC bore Nairobi ka kendo wabiro bedo kwa kelo ni wach makamano achiel kachiel jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende biro bedo kariwore kod jotelo mabiro chopo e kar romo mar KICC odiochieng' manyoro noneno ka ogai mar Azimio Raila Odinga bende nochopo kacha mar mondo mi giduto ginywak lwedo e wach mar rakruok kod rochruok mar kor lwasi chenro makamano kinde mabende biro bedo kochako wabiro dhi kuro achiel kachiel mar mondo mi wabi wakelnu wach makamano achiel kachiel gi sani Nyakora Mugejwang mana kaka ineno podi welo mopogore opogore medo donjo e kar romo mar KICC mar mondo mi wawinj ane ni to en ang'o matimore kuro gi sani kopogore kod mano Nyakora Mugejwang podi mana wechego mag otudore kod lokruok mar chal mar kor lwasi kata kamano asenyisi ni wach makamano podi waluonu machiegni odiochieng' makawuono e kinde mar romo no biro chako ayanga wabiro dhi kuro achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane to en ang'o matimore kopogore kod mano wach machielo mabende timore odiochieng' makawuono mabende wabiro bedo kwaluonu machiegni nyaka sani wang'eyo ni welo nitiere pacho kae welo mabende wuok e pinje mopogore opogore mag Afrika
Odiochieng' ma kawuono jod bura mawuok e pinje mopogore opogore mag Afrika biro bedo karomo mano e od bura ma pacho kae. Ka bende romo ma kamano mano midendo kanyo ni African Parliamentarians Dialogue biro bedo ka dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Kata onego bed nodhi nyime odiochieng' ma kawuono kalure ni romo ma kamano nonego bed ni chakore kar saa 2:30 mar okinyi. Ka bende romo ma kamano en mar twaka kaachiel kod manyo yore makare mag keto e tim gigo ma bende itwake ahinya to mano romo mar lokruok mar chal mar kor lwasi masani dhi mbele e kar romo mar KICC. Kanyaka sani romo ma kamano en mar choko paro kowuok kuom jod bura mopogore opogore ama yudore pinje mag Afrika mar mondo mi ging'iane ni to wanyalo konyo nade e keto e tim ahinya to gigo ma bende itwake e kinde romo mar lokruok chal kor lwasi madhi mbele e kar romo mar KICC. Ka bende thuon wacha mar romo makamano kata mar twaka mar jod bura matimore okinyi makawuono en mar manyo yore makare mag neno ni ngima jo Afrika mambele ahinya kotudore kod wach mar kor lwasi obedo makare kendo onge rochruok moramora. Benase nyisi kanyo ni gitemo kata gibiro twaka kata gitwako okinyi makawuono mar neno kaka okenge duto magidwa ni ochopi kata gidwaro ni romo mar pinje Afrika ewi lokruok chal kor lwasi gigo duto mabende gidwa twake gidwa neno ni oket okenge go duto piny ma onge ng'ata marocho chenro makamano. Kopogore kod mano nyakwana moya jong wach machielo mabende waluono odiochieng' ma kawuono National Executive Committee mano mar duond bura mar ODM biro bedo ka romo odiochieng' ma kawuono ka bende romo makamano biro bedo ka timore e magawa moro buore Nairobi ka odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gitwak ewi weche mopogore opogore mano moriwo nyaka bipartisan talks mano twak e kind kweth mar Kenya Kwanza kaachiel kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabende dhi mbele e pacho kae. Ka bende romo makamano igeno ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga biro bedo kayuoro e romo makamano mano romo mar National Executive Committee NEC mar duond burano mar ODM. Wabro bedo kwa kelo ni matut kotudore kod romo makamano mar ODM mar mondo mi wanyisi ni to ginang'o magibiro bedo ka gitwake e kinde mabende giromo kaka duond bura mar ODM. Kalone duond bura mar ODM wang'eyo ni nitiere kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kata kamano kawuono jogo mantiere duond bura mar ODM kende ema biro bedo ka romo e magawa moro mano buore Nairobi ka odiochieng' ma kawuono mar twaka ewi weche mopogore opogore mabende dhi mbele. Ka bende gi weche makamago giwacho ni biro konyogi gin kaka duond bura mar ODM. Kopogore kod mana dwani wadhi nyaka e county ma Kisumu. Nyakora moge jong mineno kae ma en mach mabende omuocha e county ma Kisumu. Masira mar macha kawuono omuocha kata johala mauso e chiro ma Ahero e county ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono no obuok ahinya kinde mabende ne gichiwo gokinyi to giyudo ka kargi mar ohala niti wanga mano kar ohala mabende uso gigo mabende luong kanyo kod dho ngere ni cereals kati uso kothe mopogore opogore obed oganda obed mchele obed dengu kaachiel kod oduma kanyo emane wanga e kar e chiro ma Ahero mano e county ma Kisumu. Ka bende nyaka sani nitiere mana johala matin kende mane otemo mar reso moko kuom gikgi mar kata mwandu maggi mar mondo mi kik wang'. Nyaka sani Josim Mach mabende ane yudore county ma Kisumu nochopo kacha mar mondo mi okonya e simo mach makamano. Kata kamano nyaka sani pok oyanga gino mane nyalo kelo masira mar mach mano e chiro ma Ahero e section kama iuso kata bathe kama iuso cereals mopogore opogore mantiere e county ma Kisumu. Nyaka sani koro johala mantiere kuro kwano lal maduong' ahinya kata mathoth ahinya kamoko kuomgi podi odong' kod buoka ahinya to mago ma mwandu maggi owang'a bodong' ma onge gimoro amora ma ginyalo dong' godo. Wach makamano jofwambo magwa mayudore county ma Kisumu biro bedo ka luonwa machiegni mar mondo mi ging'iswa ni ponono mwandu makwan gi rom nade owang' e masira mar majno to enang'o mabiro bedo ka ponono ibiro yangnwa kod obila kata jotim nonro ni to masira mar machno nochakore yo machalo nade to enang'o mane okelo masira mar mach makamano mabende wang'o chiro ma Ahero e county ma Kisumu. Mane wach mabende luonwa Kisumu machiegni odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano nyakora moge jwang' wadhi nyaka e county
mano ma Migori. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori, gino mabende jofwambo mago e kaunti ma Migori biro bedo ka luonwa machiegni otudore kod puonj mabende idwa puonj godo oganda e wi lokruok mar chal kor lwasi. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere romo mar lokruok chal kor lwasi madhi mbele pacho kae. Mane ka romo mar KICC buore Nairobi. Odiochieng' ma kawuono jokedne ratiro mar alwora e kaunti ma Migori biro bedo ka twak kod jopiny kata biro bedo ka tiego jopiny ahinya ahinya kotudore kod wechego mag lokruok chal kor lwasi. Mane wach mabende jafwambo marwa e kaunti ma Migori biro luonwa machiegni kaluwore ni ponono jomoko ng'e ang'e ni romo makamano dhi mbele to gikia ni romo makamano en marang'o. Gikia ponono ni lokruok mar chal kor lwasi en ang'o. Mane momiyo jokedne ratiro mag alwora e kaunti ma Migori biro bedo ka tiego jopiny kotudore kod lokruok chal mar kor lwasi. Wach makamano jafwambo marwa e kaunti ma Migori Juma biro bedo ka luono machiegni mar mondo onyiswa ni ponono jopiny e kaunti ma Migori to neno ni ang'o minyalo tim mar konyo e kedo kod midhiero mar lokruok chala mar kor lwasi. Ka wuok e kaunti ma Migori wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay, mineno kae nyakora Ramogi Tv mae en puodho kendo ineno ko opithe maber ahinya. Kata kamano e kaunti ma Homa Bay gino mabende waluwo odiochieng' ma kawuono en piny owacho mano mar kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono ikore ayanga mar kawo nonro mag jopur e wards duto manitiere e kaunti ma Homa Bay kono. Ka bende chenro makamano geto mar ndiko kwan jopur mago ma derom kata moheo 1,500 mayudore e kaunti ma Homa Bay. Wang'e ni chenro mar ndiko jopur kinde ka kinde osebed kitimo e kor gwenge mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay. Chenro makamano odiochieng' ma kawuono biro bedo katimore mar mondo mi ondik jopur. Kosendik jopur ponono chenro makamano biro kelo yot e kinde ma bende koro nitiere chenro machielo mar kawo mbolea kata fertilizer ka nitiere chenro mar pogo kothe e kaunti ma Homa Bay kono bende biro kelo yot ahinya e kinde ma bende indiko jopur e counties kata e kaunti ma Migori. Omiyo ka kaunti ma Homa Bay, omiyo ka in japur to intiere e kaunti ma Homa Bay, inyalo mana chopo kama indike jopur odiochieng' ma kawuono. Wach ni chenro makamano timore e wards duto manitiere kaunti ma Homa Bay to gigeto jopur mohingo 500,000. Omiyo ka in japur intiere kaunti ma Homa Bay, chenro makamano mar ndikruok kik weyi oko. Wach makamane ma jafwambo marwa Alia Beach biro bedo ka luonwa machiegni e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono mar mondo bio nyiswa ni to gin jopur adi ma bende wuok oko mar mondo mi ondikgi e bwo chenro mar piny owacho kata sirikal mar kaunti ma Homa Bay ma bende osewuok oko ayanga mar ndiko jopur odiochieng' ma kawuono. Adwani wadhi nyaka e kaunti ma Mombasa, gino ma bende waluonu machiegni e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono gavana e kaunti ma Mombasa mano Abdul Swamad Sharif Nasir odiochieng' ma kawuono ochano yawo show manitiere e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Aka bende tok yawo show makamano odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma kiny igeno ni jatend piny Kenya William Ruto biro chopo kacha mar yawe ayanga. Omiyo ka intiere kaunti ma Mombasa, show ma Mombasa iyawo odiochieng' ma kawuono. Wang'eyo ni kinde mathoth e kinde manitiere show e gwenge mopogore opogore kacha cha ema in kaka japiny inyalo chopo mar mondo mi ine gik mopogore opogore ma bende jopiny weteni kata jomoko okelo kanyo e nyisruok mar show. Omiyo odiochieng' ma kawuono Governor e kaunti ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir biro bedo ka chopo e showground manitiere kaunti ma Mombasa mar mondo mi oyaw show makamano thuolo ne japiny moro amora ochop kacha one gigo maponono nyalo konyo e bero ngimane. Nyakora Ramogi Tv ok gin mana mago kende, weche mathoth to podi waluono odiochieng' ma kawuono. Jofwambo magwa ogoyo tach e kor gwenge duto ma pacho ka mar neno ni wach kotuch to wan kode kendo wakelo ni godo achiel kachiel. Bende asenyisi kacha no odiochieng' ma kawuono thuon wach mabende wabiro bedo kwa luonu en kotudore kod romo mar pinje Afrika e wi lokruok chal kor lwasi mabende timore e kar romo mar KICC. Wabiro bedo kwa dhi kuro achiel kachiel mar mondo mi wawinj ane to kawuono jotend pinje mopogore opogore mag Afrika mantiere pacho kae kaachiel kod jotelo mamoko kawuono to giwacho ang'o ahinya ahinya kotudore kod kedo kod lokruok chal kor lwasi. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sani kik idhi mabor. Baba!
Betu! I am Pam. To in iluonga ga ni jaber. An kodi ne wadwari warus. To kata kamano, you rejected me. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ni janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, mondo beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Adoje ote kaingene kathoth ni kwa Ramogi wangu omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Karema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out. Lungani linda mnyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangwen otieno. I feel like they want the best for me. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, Ngeso Kangeso, Saboro odiochieng'. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwa Ramogi Wang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo.
An driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri gi Walter Nyambaga ka okelo ni chenro marwa manyien mar Gin Kanye. Kik bai, mana e Ramogi TV. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nyakara mugenyo wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Uko singo shambata wangu yuko wapi uoni mzuri twaendana uko singo shambata wangu. Ukitaka kupata sikiza kodi ya Uko Singo, tafadhali bonyeza *487*79#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Sasa kwa sao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Gajuanga nyisi no odiochieng' makawuono en odiochieng' mogika mabende romo mar Africa Climate Summit biro bedo karumo. Romo mabende osekelo kanyakla jotend pinje mopogore opogore mag Afrika ma oseriwore kod piny Kenya e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Romo mabende dhi mbele e kar romo mar KICC buore Nairobi. Kar romo makamano nochako ayanga chieng' wuok tich. Chieng' tich ariyo, odiochieng' manyoro, odiochieng' makawuono, chieng' tich adek en odiochieng' mogika mano mar romo mar pinje Afrika ewi lokruok chal kor lwasi. Odiochieng' makawuono nyaka Ramogi Tv jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kaloro ayanga romo makamano. Nyaka sani kata kamano nyaka jatend piny Kenya William Ruto sechopo e kar romo mar KICC, kata kamano gintiere e romo moro machielo mano milungo kanyo kod dhongere ni closed door meeting.
Tok mano ema koro gin kaka jotend pinje mag Afrika gibiro bedo ka gitwaka ka giloro ayanga romo makamano odiochieng' makawuono. Pod wamedo luonu wach makamano ka bende nyaka sani penjo mabende wanyalo penji in kaka japiny ni ting' mari en mane kotudore kod kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Nyaka sani pinje mag Afrika temo kedo matek e manyo yore mopogore opogore mag tiyo kod gigo ma ok nyal ketho alwora, obed gigo mag tedo, obed gigo ponono manyalo konyo mar mondo mi oduok piny gas maracha kata kwiri maracha maponono igolo e yamo to ketho alwora marwa. Nyaka sani koro romo makamano dhi mbele kendo wabiro bedo kwa dhi kuro achiel kachiel mar mondo mi wane ni ang'o matimore kuro. Nyaka sani mana kinyalo neno nyakora Ramogi Ajwang' mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kar romo mar KICC bore Nairobi kae, kama bende jotend pinje ka achiel kod jotelo mopogore opogore mawuok e pinje mag Afrika biro bedo ka romo kanyo ka giloro romo mar mosebedo e pacho kae kuom odiochienge 3 mano romo mar pinje Afrika ewi lokruok chala kor lwasi. Odiochieng' manyoro nwaneno jotelo mopogore opogore manitiere e pacho kae, jotelo mag Afrika, jotend pinje mag Afrika mantiere e pacho kae ka giriwore paro mar bedo gi duol achiel ahinya kotudore kod weche mag rakruok kod kethruok mar alwora. Wach makamano nyakora Ramogi Ajwang' wabiro bedo kwa luonu achiel kachiel odiochieng' makawuono mar mondo mi wang'e ane ni tok odiochienge 3, odiochieng' mokwongo ne en chieng' wuok tich, odiochieng' mar ariyo ne en chieng' tich ariyo, odiochieng' mar adek en kawuono. Bende nitiere gigo magisechopo kare ma ka gibiro dhi e romono mar COP28 to kaka pinje mag Afrika gibiro bedo ka gichwalo ang'o kata gibiro bedo ka giwacho ang'o kod duol achiel mar mondo mi pinje mag Afrika oyud resruok kowuok e rach mar alwora masani waneno e pacho ka. Wasenene kinde mokalo chien kethruok mar alwora osekelo midhiero mopogore opogore e pinje mag Afrika kod e piny Kenya kae. Waseneno ka nitiere oro marach ahinya mabende nonen e pacho kae mapok none e thuolo mar higni 40 mokalo. Nyaka sani bende wang'eyo ni nyocha osewach ni El Nino biro. Magi timore kaluwore kod lokruok mar chal kor lwasi. Kaluwore ni ok en kaka chon maponono ni nyalo wach ni koth biro chwe kama to koth chwe. Tinde ok nyal wache kaluwore kod lokruok chal mar kor lwasi. Mane momiyo romo makamano timore odiochieng' makawuono kata ruma yango odiochieng' makawuono. Wabiro bedo kwa yango ni jotend pinje mag Afrika nyaka sani gisechopo e okenge mage kata gichopo ging'ado bura mane mar neno ni pinje mag Afrika oyudo resruok kokalo kata kowuok e kethruok mar chal kor lwasi. Jomatindo rowere bende ijiwo mar mondo mi owuog oko mar mondo mi ochop kata obi gi riekni mopogore opogore manyalo konyo e bero alwora. Waseneno e kinde ndalo 3 duto mabende jatend piny Kenya William Ruto osebedo kachopo. Jatend piny Kenya William Ruto osebedo kachopo e KICC kacho. Osebedo kodhi kacha kotiyo kod nyamburko mabende tiyo kod teko mar sitima. Mane en achiel kuom yore mabende osebed godo mar loso nyamburko go matiyo kod teko mar sitima manyalo konyo e bero alwora. Wach makamano wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel. Apiko mopogore opogore bende waseneno apiko matiyo kod teko mag sitima en achiel kuom apiko mabende idwa chak tigo de pacho ka kod pinje mamoko mar mondo me wa okony e bero alwora. Gisani neno ka achiel kuom wanyalo wacho ni kar romo mayudore KICC nitiere jotelo mopogore opogore mabende loso kanyo. Wadhi ane achiel kachiel wawinjane kaka governor mano jakom duol mar governor Anne Waiguru loso gisani. We wawinjane. The Schedule 4. Now that we have the bipartisan talks, we do have an opportunity, and I think as COG, we will work to ensure that that gap is actually filled. My colleague governors and mayors from the various parts of Africa in the room, the cabinet secretary and for lands and the other cabinet secretaries present, Ambassador Silvo from the Embassy of Brazil, Maimuna Sharif, Executive Director of UN, Jean-Pierre Elombasis, Secretary General, United Cities, Local Governments of Africa, Eduardo Freitas, the Regional Manager for the Africa Desk Division of Country Programming, and Dr. Ruth Katumuri, Senior Director for Economic Youth and Sustainable Development of the Commonwealth.
Principal Secretary is present. Ladies and gentlemen, good morning. It is indeed a great honor to be accorded the opportunity to give closing remarks during this high-level event on the operationalization of the Building Climate Resilience of the Urban Poor Initiative, BCRAP. Allow me to first thank His Excellency the President of Kenya and to congratulate him for his steady stewardship on the matters of climate change. Ladies and gentlemen, with the rapid growth in cities and urban areas, the number of urban poor population has been increasing. So far, we have nearly 1 million people in Kenya living in informal settlements, and therefore building resilience and enhancing the adaptive capacity of the urban poor to recover from shocks and stresses is a major aspect to be integrated into the climate emergency discourse. As a council, we note that the 6 outcome areas of BCRAP initiative are devolved functions and implemented by county governments. These include building resilience of communities, neighborhoods, and ecosystems within urban poor areas, building resilient climate-proof infrastructure in poor urban areas, developing climate resilience integrated urban spatial plans, supporting enhancing adaptive capacity of the urban poor against climate change effects, strengthening nationally determined contributions within urban dimensions, research, reporting, and database, and the governance framework to better manage rapid urbanization and climate change effects. So far, county governments have made significant strides in implementing the 6 outcome areas. These include setting urban governance institutions to strengthen the governance framework to manage urbanization. And so far, county governments have established 97 cities and municipalities. Development of resilient urban infrastructure over the last 1 year, including construction of 202 kilometers of roads within 59 municipalities, development of 171 kilometers of non-motorized transport infrastructure, construction of 192 kilometers of stormwater drains to mitigate flooding, establishment of 31 kilometers of sewer lines to improve sanitation, installation of solar-powered street lights and high-mast lighting system in informal settlements across counties, and construction of 12 fire stations in different municipalities to ensure prompt emergency response. Undertaking socio-economic inclusion service and plans through the Kenya Informal Settlement Improvement Program. 2. In informal settlements within counties, which will guide building resilience of communities living in informal settlements. These plans have been integrated into the county's integrated development plans. Preparation of urban resilience strategies, which will be key in implementing the BCRAP initiative for 5 Kenyan cities, which includes Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, and Nakuru. Ladies and gentlemen, allow me at this juncture to thank you for prioritizing the construction. Allow me to thank His Excellency the President for prioritizing the construction of markets, especially in the informal sector. This will go a long way in enhancing the economic resilience of the urban poor. This is in addition to his flagship projects of the county aggregation and industrial parks and the affordable housing projects, which will bring massive transformation and create employment opportunities to the urban poor, who are mostly women and the youth. Based on the above progress made by the 2 levels of government, I am delighted to note that we have the necessary instruments and are prepared for the full rollout of the BCRAP initiative. We welcome all the partners to support the implementation of these plans and strategies in order to fully achieve the objectives of the BCRAP initiative. And on behalf of the Council of Governors, we wish to thank the State Department of Housing and Urban Development and all the partners who have been part of this initiative. In conclusion, I wish to reiterate that we, as counties, look forward to integrating our initiatives
to achieve full implementation of building climate resilience for the urban poor initiatives. With those few remarks, allow me to declare that this forum is officially closed. Thank you. Thank you very much, Your Excellency, for those wonderful closing remarks. Just a few housekeeping. I know we did not start by acknowledging the very important people that are here. So very, very quickly, allow me to recognize the presence of our cabinet secretaries here present, cabinet secretaries. Thank you very much. We have the cabinet secretary for water, we have the cabinet secretary for East Africa and regional development, and of course we have our cabinet secretary. Allow me also to recognize the governors here present. Kindly stand up, governors. Thank you so much, governors, for being with us here today. Asante sana. We also have the UN Habitat here present. Thank you so much. I'm going to read it. It's a bit of a long list, so if I leave you out, forgive me. I also have my fellow principal secretaries. They have been very remiss of me not to recognize their very good support. Kindly stand up. That's quite a huge team. Thank you so much for your support. Here present, we also have the Kenya Permanent Mission to UN Habitat. We have our ambassador, she's here with us. We will have the UCLG Africa, led by the Secretary General and a good team. Thank you so much. We have UNEP here present. We have the GCF, Freitas and his team. Thank you very much. We have Africa Designated Authorities Network. We have the Slum Dwellers International. We have the Africa Research and Impact Network. We have the Kenya Red Cross, the Habitat for Humanity. I don't know where the... Thank you so much, CEO, you're here. Thank you very much. We have the Pathways Policy, Knights Energy, Green Space Consultancy, NIMS, Kenya Green Building Society. Thank you so much for the good work that you're doing on the green building. And by the way, I want to announce, Governor Homa Bay, that the affordable housing program in Homa Bay has actually received thumbs up for meeting the IFC Edge minimum standard. Thank you very much. We also have the Linda Mazingira Emerging Leaders Foundation. We have got Entebbe Forum, HIHEA. Apologies for that. We have the Peace Ambassadors Kenya, Climate Security Activists. We have Kela. We have Saunders Global, Barclays International Group, Capven Group, OAG, Wetlands International, AWE Kenya, MMARA.U, the General Aviation Pilots, Indigenous Well-Being Initiatives for All, CYCA, MOENP. Nyakora Mogejong mana kineno kanyo romo makamano mabende jakoma duola mar governors Anne Waiguru wacho ni romo makamano mabende ne gintiere godo bathe mano mopogore kod romo maduonga bende koro nyaka sani koro serumo kata kamano nitiere beche mopogore opogore mabende owacho kanyo kineno kanyo mano koro wanyalo wacho ne main hall mano mar KICC kama bende mano Savo hall mantiere kar romo maduong mar KICC kama koro waneno kanyo ka jotelo mopogore opogore osechopo kanyo kendo gisechako bet piny mano ka girito romo makawuono iloro mano romo mar pinje Afrika mar lokruok chal mar kor lwasi ka ilore odiochieng' makawuono kata kamano romo makamano bende wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel weche mopogore opogore nyaka sani koro wuok oko kata wuok oko ayanga ahinya to odiochieng' makawuono mano odiochieng' mogik mar romo mar pinje Afrika ewi lokruok chal mar kor lwasi mago duto wabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel ka bende weche makamagi kokiyudo gi achiel kachiel bende nyalo bedo kod geno ni biro bedo kineno gi weche wa manyiena mamoko mago odiochieng' makawuono mopogore kod mano Nyakora Mogejong bende wang'eyo ni jakoma mano mar duola mar governors mano Anne Waiguru e kinde mabende oloso kacha wacho ni nyaka sani nitiere jomathoth mabende odake kuonde ma yuto ji ni piny odiochieng' makawuono ji maderoma milion 1
odak e kuonde ma yuto mar ji ni piny. Kata kamano, sirikal ma pacho kae nitiere kod chenro makare mar gero udi ma nengo gi yot kata ma nengo gi ogore piny, ma bende biro bedo ka konyo jogo modak kama yuto ji ni piny. Kopogore kod mano, nyaka sani koro wacho ni tend counties magwa bende nitiere kod okenge mopogore opogore ma bende giketo piny ahinya ma biro konyo e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Kuwuok kuma wadhi nyaka e hall machielo kata kar romo machielo ma bende nitiere kar romo maduong' mar Bomas of Kenya. Kanyo bende wawinjane gima dhi mbele nyaka sani wang'eyo ni romo makamano timore e kinde ma bende nitiere jotelo mopogore opogore ka gin bende gibago romo mag-gi e kar romo mar KICC. We wawinjane gino matimore gi sani. Who said this, and I think it's really relevant to this conference. For everyone's greed. Incredibly powerful. Thank you for sharing that, Zain. And as we prepare you all for the next the opening remarks in the next session, allow me to share two African proverbs. I love African words of wisdom, and I share these two often, and they speak to the importance of strategic action. One of them, very simple: you learn how to plant a tree by planting a tree. So let's do it. Let's get into it. The second one, I think, is from West Africa, and it's: no matter how hot your anger is, it cannot cook yams. So, ladies and gentlemen, we need to target our anger to the strategic actions required and get them done. And with that, let's give a very, very warm welcome to an incredible man who has been leading this agenda, Ali Mohammed. He's the Kenyan envoy for climate change. Let's give him a round of applause, please, as he makes his way up to the podium. Thank you. Thank you very much, Julie, and good morning, all. Over the last 2-3 days, you've heard President Ruto speak repeatedly and passionately of the opportunities for Africa to be part of the solutions to climate change. This is based not only on what Africa can offer, but also on the realization that climate change is a fundamentally joined and shared global problem. On behalf of President William Ruto and the entire Kenyan delegation, I want to express our sincere gratitude to all of you participants who have made it to the African Climate Summit. We collectively embraced the potential and leaned into it. I am sure I speak for many of us here when I say I was inspired by the breadth, the variety, the vibrancy of ideas and innovations that were presented and discussed. We did this without losing track of the importance of adaptation and the operationalization of the agreed upon loss and damage fund. That is not an easy balance to strike, but I believe we all managed it. And importantly, we did not shy away from the hard conversations either. We explored difficult questions around risk, viability, and financing. We asked ourselves honestly how we can make sure this is not merely the next idea of Africa's potential, but how we can actually make it happen. And we articulated clearly what we need from the global community. The Nairobi Declaration that the African Union is working towards formally adopting later today builds on both a lot of work done leading to the African Climate Summit and the discussions at this summit itself. It's set to capture both African commitments and our asks from the global community. Africa is ready to shape and accelerate its potential. We are counting on investors,
innovators, buyers, policymakers, and regulators in Africa and beyond to work with us and make this happen. As inspiring as the African Climate Summit has been, it is only the beginning of our transformative journey. I have witnessed many new connections being made, and we have all had many deals and investments being announced over the past few days. I am confident that these were examples of much more that is to come. Because of both President Ruto and many of you have emphasized, the time for talk is over. It is time for action. Our political leaders and government institutions have a particular role to play, both in our respective countries and on international stages. The calendar for the remainder of the 2023 is packed with opportunities for us to jointly advance this agenda. Since the African Union is yet a member of the G20, the opportunity to share our joint ideas and collect inputs at the upcoming G20 meeting in India rests with the only African G20 member, which is South Africa. Once adopted, the Nairobi Declaration will be taken forward to the United Nations. It will be shared at the UN General Assembly and the UN Secretary General's Climate Ambition Summit. The declaration also needs to be incorporated in one or more of the UN resolutions. This along with the G20, will also be a good opportunity to foster and shape international partnerships, both with other emerging and frontier economies and with industrialized high-income partners. In parallel, the results of the Africa Climate Summit and the Nairobi Declaration will feed into African countries' preparation for annual meetings of the World Bank Group and the IMF in October in Marrakesh. This preparation, obviously, is an ongoing process based on long-term engagement. Therefore, through the Committee of Heads of State and Government of Africa on Climate Change, we will seek to include our collective findings here into the appropriate multilateral preparation processes. Last but not least, we aspire for the Nairobi Declaration to form the basis of the Africa Common Position leading towards COP28. It is President Ruto's hope and expectations that we can keep the opportunity lens we applied at the Africa Climate Summit and the collective approach we took in our deliberations here. The African continent is incredibly diverse, and yet there is a lot of common ground in the opportunities and the associated asks of the global community. This common ground allows us to bring a strong shared perspective. In parallel, we can and should shape next steps in our own policies and regulations, and I hope we can learn from each other as we do so, identifying, replicating, and scaling best practices. Lastly, and most importantly, we should transform potential into opportunities, and that requires action by all actors. Action on policy and regulations by the public sector, nationally, continentally, and globally, but also action to drive investment and innovation. Most of all, we ask for partnership and collaboration. On Monday, President Ruto asked us to leave traditional divides behind us. No more developed versus developing, north versus south, polluters versus victims. No challenge is more existential to mankind than climate change, and never before was there such an opportunity for transformative change that benefits all mankind and create a future-proof, shared, and equitable prosperity. Africa is ready to make this happen, and we look forward to safeguarding and supporting humanity's future together, and indeed the future of all life on Earth. Thank you very much, and we will be coming back soon to present the endorsed and accepted African Climate Change Nairobi Declaration. With those few remarks, you will excuse me to hand over to our moderator, Ms. Kate Hampton, who will moderate the session, because I have to go and finalize the declaration. Thank you very much.
Nyako Ramogi Tv mago pichni mabende biro ni achiel kachiel kowuok e kar romo mar KICC kama odiochieng' ma kawuono iloro ayanga mano Africa Climate Summit mosebedo ka dhi mbele pacho kae chakre chieng' wuok tich kawuono chieng' tich adek iloro romo makamano. Weche makamago pod wabiro medo kwa kelo ni achiel kachiel. Gie thuolo ni yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo to kuyo marwa aduogo mar mondo mi wamed luwo gigo matimore e kar romo mar KICC. Kiki dhi mabor. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Muogo lo moko timo maber en lo marateng. To lope moko ge to muogo timo te. Lore mna gi kaka pidhe. To gi lore gi sani koro variety bendo biro mopogre moko nitie mag hybrid. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye, winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngimani di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama siwe. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarabjit Singini. Hango na gimora mora ka. To pende ni wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rachero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier.
joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda, dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach nyakoro mago jonka sukus kamwati memana kama. Kite mana Ngoma Uwake. Nyinga en Papa Weekend. Wuok tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Machiegni kendo nyako Ramogi Joang kendero kama na inyako medo bedo kodwa ukinyi makawuono e chenro marwa mar mbako romo. Kodi chieng' makawuono podwa medo luonu weche kotudore kod romo mar pinje Afrika e wi lokruok chala kor lwasi. Mabe nyaka kanyakla e pacho kae jotend piny mopogore mabende riwore mar mondo mi gisum paro ne ka jatend Kenya ne romo makamano mar e pinje mag Afrika. Romo makamano biro bedo kwa dhi kuro achiel kachiel kinde ka kinde mar mondo mi wane ni to en ang'o madhi mbele gi kono. Gi thuolo ne antiere kae kod Cleophas Oluoch. Cleophas, romo mar lokruok chal kor lwasi dhi mbele pacho kae. Odiochieng' makawuono iloro ayanga romo makamano. Nyaka sani bedo kod welo gokinyi kotudore kod weche mabende timore, kethruok mar alwora, yore mag minyalo ber godo alwora. Romo makamano nyaka sani waseneno jatend jakom dul mar governors bende otwa kacha. Counties osemiyo omenda manyalo jologi pesa no. Wantiere mana kod geno ni counties biro bedo katiyo kode e yo makare mar mondo mi alwora mantiere counties ma kata chal mar lwasi e counties magwa bende obed makare. Kosi neno na Joyce kaka achiel kuom yore go bende mag neno ni bero alwora ma pacho kae. Twak mobiro kacha mogik mabende ono kacha jal mane loso mano ne en Charles Singa mabende en jagoro mongirore mane migawo mochune wechego mag udi. Tainya bende sani en jal makoro omi peke wechego mago mag gedo mag udi manengo gi oyueyo kata manengo gi nitiere piny e kidieny mokwongo kata kidieny mokwongo mag loso duchi makawuono motelo ne romo ma jatend piny Kenya odhiye mano motelo ne go kogno kata keto kogno mano e gino wacho Nairobi Declaration mabende dhi bedo kar kacha ni koro pinje ma Afrika duto ka giromo bu Nairobi ma koro sani romo osebedo kacha odiochienge adek en romo mokelo kanyakla jogo mane sectors mopogore opogore. Tainya bende Joyce gino magiwacho odiochieng' makawuono ere kaka inyalo ger udi manengo gi oyueyo kata manengo gi ni piny to bende irango kanyo ni gin mago miwacho ni gin climate urban iwacho ni e kinde magigedo iwacho ni climate resilience
ere kaka gibedo kod lwasi makare kata kinde ma udi ma kamagi bende igero. Mano ka gilose wechego mago mag affordable housing ma bende giloso kendo gipuoyo. Enjo kata ka Charles Singa bende uloso kawacho ni e county ma Homa Bay bende koro oseyudo puoth ni ero gik ma kama kanyal dhi nyime mondo mi udi ma kamago bende oger ere kaka ginyalo chopo kare. To ng'embe ni kinde ka kinde wadhi bedo kata ka wadhi nyime. To jatend piny Kenya bende wacho ni nitiere bende migepe mamoko ma bende sani gidhi nyime kod gik mopogore opogore mantiere kar ka. Mago wacho ni UN agencies mago ma bende nitiere kar kacha ka otenore kod wechegi mago mag gedo kata mar neno ni affordable housing agenda ma kamano bende ochopo kare. Mano kane giloso kar kae kane gintiere buore Nairobi mane ka romo mar KICC Joyce kama gini nyime ka giwacho kanyo jogo mantie kacha e lo UN Habitat mochung' ne rango niere kaka inyalo ged kaachiel koda ka gero weche mopogore opogore. E kinde molose weche magedo nitiere mano medi mipeke romo mano mara COP28 madhi timre pinje mag jo Arabu. Sani bende ka irango COP27 orumu kacha pino mar Misri. Joyce gima jatend piny Kenya wacho ni okwagen mar bedo kod COP29 ni mar rombe gi duto gin ga mar neno niere kaka piny mangima nyalo biro kanya achiel mondo gine ni girakore yo machalo nade gi lokruok mar kor lwasi. Koro en gino ma pod irito ni ibone e yo machalo nade. Bende koro wacho ni ijiwo ng'ata mantie mondo mi auchiwane sira madwarore mondo mi one ni adieri mise moketi nyaka omenda maro mukacha en $7 milion ma bende kirango wiye kanyo romo kacha romo kanyo omenda ma pacho kae mano bilion 7.2. Tiende nango ka iwinjo ni omenda ma kama koro nitiere kendo jo onego bende yude. Ywak manano gokinyi ma kawuono ji mathoth ne wacho ni mibadhi nyalo donjo kar ka weche mag chwalo omenda gi counties nyalo bedo ni ndie ng'ikruok ma kagi ka adieri mar wach bedo kanyo. Mana kanyo Cleophas bende ne wawinjo ka mana kaka isewacho ni odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto sani koro pod gintiere romo mano miluongo kanyo ni closed door meeting. Tok mano to gibiro chuo kokgi e gino miwacho kanyo ni en Nairobi Declaration. Wawinjo ne kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso odiochieng' manyoro e kinde ma bende ne ntiere e romo mano mar pinje Afrika ewi lokruok chal kor lwasi ma bende dhi mbele ka romo mar KIC. Wawinja ne gigo mano wacho odiochieng' manyoro motelo ne keto kogno e Nairobi Declaration odiochieng' ma kawuono. Africa is a very young continent. Our median age is 19. Africa's youthfulness is precisely the attribute that has inspired African leaders to imagine a future where Africa finally steps into the stage as an economic and industrial power, an effective and positive actor on a global arena. I am very proud because of this realization, and it has motivated Africa's leaders to create meaningful opportunities for young people to participate in, contribute to, and take charge of consequential endeavors in many sectors. This bold policy is already transforming the strategic landscape of climate action and is swiftly propelling our continent to a focal point of global sustainability agenda. This is why I proudly celebrate the courage and imagination with which the people of Africa and their leaders have converged with extraordinary focus and commitment on the climate agenda, not as an additional or peripheral concern for public policy, but as the foremost priority and the defining intervention in our collective journey to shared prosperity. It has become clear to us at the Africa Union, under the aegis of the Committee of African Heads of State on Climate Change, that tackling climate change also produces the solutions for the complex interconnected crisis that we face today. This is what this summit is designed to underscore. Unlocking Africa's potential to undertake economic transformation along a green trajectory is the most feasible, just, and efficient way to attain a net zero world by 2050. With those two combined, Africa's capacity to limit its own emissions is the clearest pathway
to enable the world to achieve its climate action targets. This is the continent that is the lungs of the world. We have the largest natural carbon sequestration infrastructure. And we are saying this in all honesty around how do we get concessional funding? How do we pay as much as others are paying? How do we get Africa away from paying 5 times more? And I asked in this gathering, we're not asking to be favored. We're not asking for to be treated differently. We want a fair financial system that treats everybody equally. Jwang mineno kanyo mane jatend piny William Ruto e kinde mabende mano twak mare mane en mar odiochieng' manyoro e kinde mabende noloso romo mar pinje Afrika ewi lokruok chal mar kor lwasi. Penjo kanyo nire kaka pinje mag Afrika nyalo bedo ni chudo nyadi bich to gina ok girocha alwora e yo mora mora. Magi weche mabende nyaka sani koro jotend pinje mag Afrika dwa keto kare mar mondo mi Afrika kik med winjo pek mar lokruok chal kor lwasi ahinya mikelo kod pinje mag wagunda. Pod antiere kae kod Cleophas declaration mabende iwacho ni bende en gino ma adiera pinje mag Afrika nyalo mako lwedo mar mondo mi giwuogi duol achiel giwuoge midhiero ni. Iwacho ni summit makama kata romo makama masani dhi mbele ka romo mar KICC en romo manyaka koro ne ni pinje mag Afrika oyudo duoko. Ok ni obeda beda mano magiloso to tok romo makamano to ji dhie COP28 to pinje mag Afrika podi medo mana bedo kod midhiero mar lokruok chal kor lwasi. Joyce mana kaka bende jolony nyalo wache yo mopogore to mana sani wapomiyo mana kaka wan bende wanene mana kaka jofwambo nimar piny Kenya en achiel kuom pinjego mantiere iwacho ni Horn of Africa kata ka irango kata pinjego moting'o Kenya nitiere kaka nitiere pinyno mar Somalia nitiere pinyno mano mar Ethiopia mantiere karkacha nitiere Eritrea, Djibouti kiwuok kendo ka irango pinyno mano mar Sudan ma milambo. Lal osebedo kacha kathoth. Lal ma kinyalo kete omenda ni nyalo bedo lal maromo nade. Mane thuolo moro ma bedo kacha mana higa achiel kata thuolo ma higa achiel gi nus maromo kacha $1.08 tiende nang'o. En adier ni okang' midhi ket kawuono mano winjruok kata kogno ma idhi keti mane wi winjruok madhi kelo kanyakla dwaro mag pinje mopogore opogore. Ng'eni nyaka sani nigero gidhi chopo ka jotend pinje maromo 23 kata kamano jotend pinje kata jogo mantiere kacha moor e lo jotend pinje mano chopo e romo ma KICC nyaka sani maromo kacha koro 15 mago mantiere wiye kacha koting'o nyaka jogo mantiere wiye kanyo mathoth. Gino magidhi kete kogi kawuono en ranyisi ni wan kaka Afrika mai gima wadwaro mai gima de waher ni okete tim to okete tim ere kaka idhi neni gini bende ochopo kare. Joyce nyakora moge jwang in bende kama intiere karkacha intiere gi ting mar neno ni duoko piny gigo mopogore opogore. Wano ka jatend piny Kenya kano loso ka odiochieng' manyoro wacho ni piny Kenya nigi okang' kata Afrika nitiere okang' moro manyime ahinya mar neno ni adieri kata duoko piny mano tiyo kod mano muya ma ochido iluonge kacha ni carbon mano bende mako wuok kacha wuok e kidenje mopogore opogore. Nitie moro bende marach ahinya mako wuok to bende kelo lal mar ngima to nitiere moro bende ma iwacho ni nyaka sani nitiere jamni ma bende ko ong'we to bende nyalo wito ngimagi. Nitiere moko bende mantiere mago e cham ma opidhi ma bende konyogi e loso kaka gin bende gidak karkacha. To tiende nang'o ka iwinjo gigi duto nyakora moge jwang okinyi ma kawuono bende kanwa loso nitiere chenro mopogore opogore mantiere ka rango wechego mago mag low carbon ma koro pinje ma nigi lony mamalo ma bende kuom thuolo moro malach osebedo kacha ka temo ahinya mondo neni giduoko piny tiyo kod iwacho ni golo muya ni ma ochido. En temo duoke piny to temo duoke piny no bende en yo machielo mar wacho ni nyalo mi thuolo yore mamoko mag loso teko kata mago mag energy mag neno ni adieri kembe gi ogolo muya no kata iwacho ni iro no ma ok ochido mane kama wantie ka piny Kenya pinje mantiere Afrika bende osebedo ka dhiro ahinya. Niere kaka inyalo ti kod
mago teko no maler, mano clean energy. To ng'e maber nyaka sani gintiere kidienje machalo nade. Wantiere kanyo kod mano miwacho ni mag renewable sources mago mag energy. Ginya bedo ni gin mage. Nyaka sani nitiere mano mar geothermal, machielo bende mano mawuok piny kacha, mano mawuok e bulo kanyo bende ka irange e yo mopogore opogore mar piny Kenya ka wantiere gi mano mantiere Olkaria, kirango e pinje mamoko bende mag Afrika gi kekero gintie kuonde mopogore opogore. Kamachielo bende nitiere mano mar solar. Mar solar ni mano teko mawuok e chieng'. Nyakora Ramogi Jwang piny Afrika kalore kod telo mano biro kar chieng' manyoro mane loso mano ng'ema ber ni Joyce ne nitie kacha jal mabende dhi bedo kacha ogai mano mar COP28 romo mar kedo kod lokruok mar kor lwasi madhi bedo kacha katimore e pinyno mano mag jo Arabu mano kochopo machiegni mano tok mana Africa Climate Summit mabende koro rumo ayanga e county ma Nairobi mano mantie piny Kenya. Owacho kanyo ni piny Kenya bende mana kaka pinje mamoko kama entiere pinje jo Arabu kama onge nitiere thoth pinje mantiere Afrika maonge kod owacho ni forest cover moro makare. Mano nyiso gi nade nitiere thuolo mar tiyo kod solar energy kata teko mawuok e wang' chieng' e yo makare mondo mi oganda oyude teko bende maginya bedo kacha ka ginyuolo godo gik mopogore opogore. Kwa wuok e teko no mano mar wang' chieng' kata mano mar solar, nitie gik moko mapontiere ka mano mar hydro. Wang'e maber nyaka sani piny Kenya bende achiel kuom pinje mantiere piny mangima mosego okenge mamalo ahinya. To bende singo mantiere manyatend piny Kenya mabende nochiwo to yudo sir makende kowuok kuom ogai mano mar bengi no mano mar Africa Development Bank mano Daktari Adesina mabende loso chieng' manyoro kanochiwo singo mopogore opogore nire kaka inyalo ti kod teko maler kata clean energy mondo mi piny Kenya bende ogoye okenge ma opogore opogore. E kind pinje mamoko mantiere Afrika Nyakora Ramogi Jwang ni mara ok en romo mana mar jo piny Kenya kende. Okelo kanyakla nyaka jogo mawuok e pinje maoko mabende gima gigeto yudo ni en mane. Kamachielo bende nitiere mano mar yamo miwacho kacha ni macha mar wind power. Kitgi ang'wen gi duto Nyakora Ramogi Jwang piny Kenya osego okenge mamalo ahinya. Kiwacho nyaka sani kosechopo kata atamalo 90 gi wiye. Geno nitiere dhi chopo atamalo 100 mano ka irango kochopo higa mar 2030 ma iwacho gane Kenya ka en Vision 2030 odhi chalo nade. Singo ntiere moket bath Nyakora Ramogi Jwang ka nyaka sani bengi no bende mar Africa Development Bank osechiwo singo, to singo magichiwo Nyakora Ramogi Jwang en mane? En omenda ma ichiwo. Adesina mano mabedo osebedo kanyo ka chwalo chenro mopogore opogore mago mag bengi no e Afrika kod pinje mago ka itudogi e yore mag yudo hola kachiel koda ka chenro mopogore opogore mag omenda. Wacho kanyo ni oketo tenge omenda maromo bilion 655 gi wiye mano mar neno ni pinje mantiere Afrika bende yudo sira madwaro. Joyce Michael mathoth gimang'e ni dwaro nitiere mar neno ni adier gigi ochopo kare, to mondo mi gichop kare adieri jok mage monego beni luongo karka gin singo ewi singo koso singo monego beni luwo. Nitiere singo mowuok e bengi no mano mar Africa Development Bank, nitiere mano mowuok e pinyno mar Amerika, nitiere mano mowuok e riwruoge pinje mago mag jo Ingereza, nitiere mawuok kacha e pinje go mago mag jo Arabu mabiro ng'e ni Daktari Sultan Jaber mabere ne ochiwo singo makamano chieng' manyoro ka kor gi gin bende gin gi moko kembe mantiere pacho ka bende nwaneno gi kacha mano chiwo singo mopogore opogore mar neno ni gin bende gichako dongruoge mopogore opogore kata chenro manyalo kelo negi lokruok mag wechego mag kor lwasi. Omenda nitie kendo omenda en achiel kuom gino mane wacho ni pinje mag Afrika obed piny to chiwe ote margi achiel modiochieng' ma kawuono gida chiwo to giwacho ni chung' maro kaka jo Afrika en ni wadwaro omenda ni mondo mi ochopi to chop ne pinje duto makale midhiero mag lokruok mag kor lwasi. To gima nitiere kata omenda maromo bilion 7.2 ni mochiw ne counties wa mapacho ka. Ere kaka idhi kawgi kendo kaka idhi ketgi e tim. To koketgi e tim, lokruoge mage manya bedo kacha ka waneno. Mana kaka iwache kanyo Cleophas, nyaka sani koro singo to seket mathoth ahinya ni biro bed ka ichiwo ne pinje mag Afrika omenda. Wang'eyo ni singo mokwongo ne en mar chiwo omenda monego bed ni chako mi pinje mag Afrika higa mar 2009. Nyaka sani wacho ni omenda makamano pok nochiw. Mano gino mabende pinje mag Afrika osebedo ka pero ka gidwaro no chiwnegi omenda makamago. No waneno ka jotend pinje mag Afrika odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni nyaka sani giwuoyo kod duol achiel kaluwore ni ma en midhiero miwacho ni lokruok mar chal kor lwasi en midhiero mabiro hinyo rowerewa
omiyo kata rowere ijiwo mar mondo mi onywak lwedo ahinya ahinya to e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Iwacho ni ting' chakore kodi, ting' chakore koda. Mar mondo mi wach ni mar lokruok chal mar kor lwasi wane kaka wanyalo kedo kode ahinya. Mar mondo mi joma biro mbelewa oyude kuma ginyalo dake e yo makare. Singo to sewach mathoth kanyo Cleophas oselero ni migepe mopogore opogore osingo mar chiwo pesa omenda makama. Kiko bede ne singo miwacho e romo to biro rumo kamano obed ni tok romo ma rumo diche makawuono bore Nairobi kae to biro neno ka lokruok bede. Ponono wabiro neno ka kata gigo rocho chal mar kor lwasi ponono oweti godo mar mondo mi manyore mabeyo mamoko mag loso kata wechego mag stima kata mag nyayo stima kokalo mage miluongo ni hydro electricity wantiere kod mago wind hydro energy wantiere kanyo kod mago mar loso teko stima kitiyo kod wechego mag yamo kata gole e pi kacha mage yore mabeyo manyalo konyo e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Nyakora Ramogi Tv bende anyisi ni podi wamedo luonu weche matimore achiel kachiel e kar romo mar mano kar romo mar KICC mano bore Nairobi ka gisani kwanyalo mana dhi achiel kachiel mar mondo mi wawinja ne gino matimore e plenary session mano e kar romo mar KICC mano bore Nairobi ka mar mondo mi wawinja ne waluono gik matimore kure wang'isi ni odiochieng' makawuono en odiochieng' mogik milore romo makamano wawinja ne gima timore kono gisani monde. Ensure that they are contextually relevant to their experience and lived realities. We also we demand climate finance in the form of grants and public funding guided by the principles of collective but differentiated responsibilities. The establishment of a loss and damage fund to cover economic and non-economic losses and damages and a stronger financial commitment during the global stock take and new collective and quantified goal is what we're asking for. We reject forced solutions on our land that are aimed to generate private profit and legitimize the global north's lack of ambition in decreasing emissions. Carbon markets and geoengineering are bogus solutions that hurt our planet and people. Net zero is not true net zero. We call them to commit on delivering on the 2003 Maputo Declaration by allocating at least 10% of African countries' national budget to domestic agricultural financing. Only gender just and Pan-African policies and solutions that protect indigenous farmers and traditional farmers system from commoditization, the effects of climate change and capture of multinational corporations promoting industrial agriculture can ensure Africans' food and nutrition security. We call that involve African. We want our leaders to involve African individuals and communities actively and systematically in climate change awareness programs and climate activities to enhance community ownership of climate initiatives, particularly in adaptation, just transition, and catastrophic risk efforts. For the global north, we call on them to reduce your emissions by eliminating fossil fuels now. Contribute your fair share of grant and public funding rather than loans and private market-based finance. Remove yourself from the perspective of the colonial past. Multilateral spaces must embrace collaborative leadership concepts and put an end to the overt and covert control of the global north. Africa and other states from the global south have the right to equal decision-making in the international processes. We, African women, pledge to do everything in our power to free ourselves and our communities from the exploitation of existing economic and social institutions that have contributed to the difficulties we face today. Allow our voices to be heard, and let our actions serve as a light of hope for a more sustainable and just future for all. In solidarity we stand
with all African women who are not here. Thank you very much. Thank you very much, Priscilla. And just for the audience, we won't have time for a discussion, but we will keep going for a few more minutes because I think it's crucial also to hear from my good friend Selwyn, who's going to tell us what's going to happen at the UN General Assembly and the Climate Action Summit on the way to COP. Thank you, Selwyn. Over to you. Thank you so much, Kate, and good morning to all of you. And first, let me extend congratulations to all of you as reflect on the outcomes of the summit for really ensuring that the world has clearly heard the priorities of Africa. It's heard from African civil society organizations, it's heard from African leaders, and it's heard from African young people as well. And the convening of this summit really comes at a critical juncture on the road to COP28, but also a critical juncture in our fight against the climate crisis. The reality is that we're way off track. Every indicator on climate is heading in the wrong direction. Global emissions are at their highest levels and they continue to rise. At a moment when the world should be reducing its production and use of fossil fuels, we're seeing massive expansion in fossil fuels, primarily led by countries in the G7 and other developed countries. The reality is that as we move close to the 1.5 degree goal of the Paris Agreement, impacts will rise, and we're already bearing witness to this. And these impacts are being disproportionately felt in countries and regions like Africa that have contributed the least to the climate crisis. So as the Secretary General clearly indicated yesterday, we have this enormous global challenge of significantly reducing greenhouse gas emissions. 20 countries account for 80% of global emissions. And we also need to urgently deliver climate justice to those on the front lines of the climate crisis. At this summit, we've clearly heard from Africa that its priority is to pursue an accelerated transition. It's just an equitable transition to a renewable energy, climate resilient future. But in order to enable that pursuit and acceleration, it requires enabling conditions at the global level. Access to affordable finance at scale, fair trading arrangements, debt relief, access to technologies, reform of the international financial architecture, to name some of the priorities that have been expressed by many African leaders. So, in a real sense, the ball is now in the court of many who showed up here over the course of these last few days and made these eloquent statements. It cannot be business as usual. Promises made must be promises kept. We in the United Nations and the Secretary General, he intends to hold everyone to account. And this is the premise for his Climate Ambition Summit on the 20th of September. He has invited all countries to participate. All countries have been invited to participate. But there is a price of entry. In his invitation to leaders, he has clearly defined, as he did yesterday, what he expects leaders to deliver. He expects the developed countries to honor their commitments on finance. He expects them to contribute
to the replenishment of the Green Climate Fund. He expects all major economies, as he said yesterday, to fast forward their net zero commitments, to clearly identify how they intend to phase out fossil fuels and how they intend to deliver climate justice to those on the front lines of the climate crisis. He's established a deadline of September 7th, the next few days, for leaders and countries to respond to his letter of invitation. He's also extended an open invitation to the private sector and to financial institutions and to cities and regions. He's asked them to produce credible transition plans with interim targets, transition plans with targets that are aligned with the 1.5-degree goal of the Paris Agreement, targets that don't involve greenwashing, targets with fossil fuel phase-out plans, and as well as commitments to support a just and equitable transition. Those that have made or are able to meet this bar of entry will gain access to participate in the Secretary General's Climate Ambition Summit. And finally, I want to assure all of you that the voices of Africa, African leaders, African civil society, African young people will be heard at the Secretary General's Climate Ambition Summit. The priorities of Africa, President Ruto has been invited, and I was just discussing with Elizabeth. Elizabeth, of course, you are invited to the Secretary General's Climate Ambition Summit to really provide and ensure that the voices of African young people are heard at this important global gathering. So, as we reflect on this moment, as we reflect on this summit, it is absolutely clear that there's a lot Nyakoromuge jong'ang'isi ni pod wamedo luonu weche matimore kar romo mar KICC bore Nairobi kae kinde mabende odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mogik mano mar romo mar pinje Afrika ewi lokruok chal mar kor lwasi. Nyaka sani wang'eyo odiochieng' ma kawuono jotend pinje mag Afrika mabende oriwore pacho kae kaachiel kod jotelo mamoko moriwore pacho kae biro bedo ka keto piny mise motegno mabende gibiro bedo ka gitiyo godo kinde mabiro mbele e rakruok kod chal mar kor lwasi. Mano mabende iluongo kanyo ni Nairobi Declaration. Gibiro bedo ka gichuoe kokgi mar mondo mi gine ni gin kaka pinje mag Afrika gichung' motegno kanyakla mar rakruok kod chal mar kor lwasi kalore ni kinde ka kinde osebed ka irocho chal mar alwora to onge gimitimo. Kata kamano wang'ni to koro pinje mag Afrika oramo ni nyaka gichung' kamoro achiel mar mondo mi girakre makare kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Pod antiere kae kod Cleophas Oluoch. Nyaka sani wasewinjo maling'ling kokutudore kod gigo mabende iluongo kanyo ni Nairobi Declaration, gigo mabende jotend pinje mag Afrika oyie ni gibiro bedo kod duol achiel kinde mabiro mbele kotudore kod rakruok kod chal kor lwasi. Cleophas. En winjruok kaachiel kod kasimo magimene gichiwo mamoko bende nitie kata kata mana kaka osebedo ka wawachare okinyare chieng' wuok tich nyoro chieng' tich ariyo kawuono pod odhi nyime mar wache en ni piny Kenya kago okenge madwarore gin okenge manyaka ber wechego mago mag yuto ere kaka lokruok mar lwasi bende ketho wechego mag ohala mopogore opogore mantiere kagi kacha kaachiel kod ka yuto mag ogandawa. Koro en gimoro ma warito kata ka en loso kembe ere kama gidhi bedo kacha ka gidonje Joyce ka sani rango ni ere kaka gidhi bedo kacha ka gibero uchumi mago mag pinje mopogore opogore mondo ne ni gigi duto odongore e yo makare. Ng'eni kawuono gidhi bedo kacha gi iwacho ni conclusions make gi kata gigo ma giyierego odiochieng' ma kawuono kaachiel kod kasingo magi.
Nyakora Mugajwang, mago weche ma podi wamedo luonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono wang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto kachiel kod jotend pinje mamoko gisani gintiere romo margi. Mano ma bende iluongo kanyo ni closed door meeting mar mondo mi gilalre giwinjre makare mar mondo mi kinde makoro giketo kokgi e wach makamano mano mar Nairobi Declaration to gin weche ma bende biro konyo pinje mag Afrika e kedo kod lokruok chala mar kor lwasi. Nyaka sani koro iwacho ni pinje mag Afrika gin kinde duto ok giroch aluora ahinya to pinje mag Afrika ema winjo pek. Nyaka sani koro sa osechopo maneno ni midhiero makamano otiek chuth ma ok ni gigo miwacha wacha to weche ruma romo kamano to onge gimitimo bang'e. Mane momiyo romo makamano timore e pacho kae. Nyaka sani koro wang'eyo ni osebed kiseyo pinje mag wagunda, nitiere nyaka bengi moko mosebed kiseyo ni gin ema gichwalo omenda margi mar mondo mi okony kembe maketho chal mar kor lwasi e pinjego mag jo wagunda. Magi achiel kuom weche ma bende itemo ked godo mar mondo mi lwasi marwa obed makare, joma biro mbelewa obio yud lwasi makare. Kosenango Cleophas. To bende Joyce kiwinjo nitiere mano riwruogno mano mar G7 kachiel gi pinyno mano mar Russia giduto kagero kumoro achiel mag pinje mag jo wagunda kata jogo mantiere Global North. Gino mawachore nyaka sani en ni atamalo 85 mano mar chido mano mar kor lwasi wuok e pinjegi ma bende kama gintiere kar kae. Tiende nang'o ka jogi nyalo bedo kacha ka duoko gi piny. Oyo bende nitie gik mathoth ahinya mano chako iwacho ni mechanization kachiel koda ka weche mag industrialization, loso kembe kachiel koda ka loso gigo masinde matiyo kod teko mar sitima ma bende nyalo bedo kacha kanyuolo muya ni manya bedo kacha ni en muya moro ma ochido. Osechakre kacha higa mar 1000 nochako higa mar 1850 mano 1850 nyaka kawuono bende ka irango gi duto osebedo kacha ka igolo gi e yo machalo nade. Osebed kacha ka imedo gi kendo magi osebed ka igolo gi nyadi 850 mago ma wuok e piny Kenya, piny Somalia, piny Ethiopia kod piny mano mar South Sudan. Tiende nang'o Joyce? Pinje mag Afrika golo mana weche mag carbon gi maromo atamalo 4. Ka gin atamalo 4 kata mapiny, jogi mani wuok e pinje mamoko onego beni rango kaka giduoko gi piny. Kendo achiel kuom gigo magi medo mana singo mabang'e ni odiochieng' ma kawuono kaluwore gi maliekore mago mag bedo kata ka iwacho gi jotelo mago mag Afrika ni gitemo rango yore mopogore opogore mago mag timo decarbonization. Mano tiende ni duoko piny kwan mago mag carbon kata ironi muya ni marach ma uchido mantiere oko. Igole gik moko mopogore opogore Joyce, kendo en geno marwa ni e twak mapod wadhigo nyime kawuono. Wang'e maber ni ang' watudre achiel kachiel bende kod jofwambowa mantiere counties mopogore opogore mondo mi gikonwa ni gin gik mage manya bedo kacha kadhi nyime. To bende gimachielo ma bende jotend pinje onego bed ni rango e kinde makoro gidhi loso kendo gidhi chiwo winjruok margi kata gigo ma giyiere gin giwegi gin mlongo Nairobi Declaration. Onego bed ni gin chenro mage ma ichako e pinje ka pinje mopogore opogore mantiere Afrika manyalo miyo oneni odwok piny kata chenro minyalo chak to ringo mapiyo ahinya manyalo tero chenro gi mago mag bero kor lwasi mondo mi bende ochopi e yo moro makare. Mago bende e ote monego bed ni nitiere kar kacha kachiel koda ka chiwo ote mago ne dongruoge mopogore opogore. Wang'eyo bende kinde mane nitiere kacha Paris Summit ma bende negi chiwo iwacho ni jogi ma kale achiedh nade mopogore opogore ere kaka inyalo res gik mano kokalo e wechego mag lokruok mar kor lwasi. Koro Joyce en moro ma iwacho ni systems gi bende gin moko matiyo kata kiwacho ni gin moko mane county kata moko manyalo bedo ni adieri wuok e sirkal mamalo. Ka wuok e sirkal mamalo ma gichop ne jogi mantiere piny gikalo okenge mage bende ipuodho gi ka osenon gi magi ma inyalo wach ni mae kelo lokruok machalo kama. To machielo ni bende inyalo bedo ni konyo oganda mamoko e yore mamoko mag bero yuto magi mag neno adieri kembe manyuolo teko kata magolo gino ni energy bende ok gol mano molil manyalo bedo kata ka kelo achiedh nade ne jowa mantiere kidienje ma opogore opogore. Kachiel koda kamoko bende mag bugo yuto mag oganda wa kamoro amora ma gintiere omenda koro kantiere county tiende nang'o bende nitiere lai moro ma idhi luw
manyalo kete moro makare mondo mi onene dieri chenro mopogore opogore mago mag bero kata mag kedo kod lokruok midhiero mabiro kaluwore kod lokruok mar kor lwasi bende orakruok godo e yo moro makare. Mana achiel kuom gigo mabende nitiere kar kanyo ne warango gwengewa ni twak makama ere kaka ochiegni gi jowa. Nitie gigo mag anyuongi, nitiere pio ula madaro jowa, bende omenda gi kodonjo. Wadhi neno kigero moko kuonde resruok mamoko kata ute jot ne jogo makale midhiero mag pio ula, jogo mantiere gwenge ma Ombaka, warango jogo mantiere gwenge makasule, waranga ni kuom ranyisi jogo mantiere aluora masango, mano Sangorota, aluora mar nam Lolwe ka. Iwacho ni kinde ma nam bende koro mendo mana sudo, nam mendo mana kunyo gengni mago mag nam Lolwe, bende ka pigno mendo mana donjo e kinde ma koro gino wacho ni siltation cha otimre. Tiende nang'o? Iyudo ka nam bedo mathany thany, koth ka ochwe kendo miyo pi oula wuok oko, kata ka pi mane nam cha opong' piyo ni mar nam koro thany thany. To gigo duto kotimre nyakora Ramogi Jwang' en mana mar neno kendo en gimoro ma warito winjo ni counties wa oikore kod gi e yo machalo nade. Ponono jogo mantiere Nyadina mane county ma Kisumu gwenge ma Nyakach, jogo mantiere ka gidhi girango aluora mar nam Lolwe kanyo, bende jogo mosebedo kacha ka ntiere gwenge mag wetland, oge mabende kacha bende ntiere le mantiere iye kacha mabende kinde moko ka piny obedo maliet ahinya Joyce giwuok. Kuom ranyisi kata imbinya mana kono wa nitie gigi manya bedo ni e kinde ma lokruok mar kor lwasi nitie. Waseneno pinje ma oko nitie magiwacho ni wildfires, gin mana mach ma muocha to bende ka gichako wang'o gik moko waneno ka gik mathoth wuok e bungu kacha, thuondi, to magi bende gik moko mar atich gi onego bed ni rito, kama gidak onego bed ni rito yo makare. Ndalo ma pi ng'eny bende moko kuom gi bende hinyore, wayudo ka rawo koro wuok oko ba ketho jamni, gigo mopidh kacha bende cham bende giketho, kethruok makamagi pod biro gi inyo yuto mag oganda. To mana kaka ilere kanyo makare e Cleophas, weche makamagi monego bed ni ng'iyo yo makare mar kedo godo e yo makare, kaluwore ni omenda koket makare, omenda onego bed ni tiyo godo e yo makare. To par ni magi duto timore Cleophas e kinde ma bende wang'eyo ni romono mar Africa Climate Summit en romo mokelo jotelo mopogore opogore e pacho kae. Wang'eyo ni nitiere jood bura mago kanyo miluongo kanyo ni African Parliamentarians, nyaka sani gin bende odiochieng' ma kawuono, kinyi ma kawuono gintiere kod twak margi mani od bura mamalo ma pacho kae, mar mondo mi ging'i ni gigo duto ma bende ibiro ket e Nairobi Declaration mibiro ket kod jotelo mag pinje mag Afrika ma oriwore pacho kae, gigo duto oket piny e yo makare. Ka bende giwacho kae ni en ratiro margi gin kaka jood bura mag Afrika, mano ma bende iluongo kanyo mar Pan Africa Parliamentary, mar mondo mi girome bomba ma Nairobi kae ginywak lwedo mar keto kare gigo duto ma bende osewachi e romo mano mar lokruok mar chal mar kor lwasi ma bende adhi mbele e pacho kae. Romo makamano e timore e od bura mamalo kendo chako kar saa 2:30 mar okinyi ma kawuono. Jofwambo magwa nitiere kuro, wabro bedo kwa nyisi ni gitwaka e wi ang'o kotudore koda weche ma bende timore pacho ka gisani kotudore kod lokruok chal mar kor lwasi. Yeno mar mondo mi wakaw yoyo madundo gisani ka watok yoyo marwa waduogo wadhi mbele, kikidhi mabor. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Jwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ngoma Owake en Odjothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf ki jothumbe nyakura magonjwa kamora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajwang sukus kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Vike wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio warom. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendero kama na inyako medo kete Ramogi TV okinyi makawuona no kanyo kodong mana dakika machuo kende to chopo kanyo saa 5 mar nyango manyiso ni chenro marwa mar odiochieng' makawuono dhi karumo. Anyisi kanyo ni odiochieng' makawuono waluonu machiegni weche matimore ka romo maduong' mar KICC bore Nairobi ka kama romo mar pinje Afrika ewi lokruok chal mar kor lwasi rumo ayanga odiochieng' makawuono. Weche mopogore opogore osewach e romo makamano. Jotelo kata jotend pinje mag Afrika nyaka sani osesingo ni gibiro bedo ka giwuoyo gi dwol achiel mar mondo mi gimany yore makare mag kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Counties magwa bende osemiyo omenda madirom bilion 3 mar mondo mi okonya e bero chal mar alwora kata okony e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Nyaka sani nyako Ramogi Ajwang' wantiere mana kod geno ne kinde mar romo makamano rumo odiochieng' makawuono gigo duto mabende wach e romo makamano ibiro bed ka ikite tim mar mondo mi okony e bero chal mar alwora ahinya to e gwengego mag kata e pinjego mag Afrika. Nyako Ramogi Ajwang' pod wabiro bedo kwa dhini e kar romo mar boma kar romo mar KICC mar mondo mi wakelni weche e kinde mabende jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jotelo mamoko mag pinje Afrika biro bedo ka osechopo e main diocese kata e main hall mar mondo mi koro gilor ayanga romo makamano. Kosenang'o Cleophas? Mana kamano Joyce wache yo makare kochopo kare wawuok watero gi kacha koro giseidho podium cha koro gichako goko gi gik mopogore opogore winjruok mantiere kar kanyo warito winjo ni mage ma imiyo pek to ka gisewacho ni weche 10 gi emodarango weche 9 kata gibeda boro
obobedo ka kendo mondo mi wanon gi chieng' machielo. Nyakwara Ramogi Ajwang' kanye machopo gode giko mar twak marwa kata mar chenro mar odiochieng' ma kawuono pod wamedo luonu machiegni weche matimore kar romo mar KICC kendo wabiro bedo kwadhi kuro achiel kachiel nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Oriti masani nyinga Joyce Odur. Oriti Nyakwara Ramogi Ajwang' nyinga Cleophas Oluoch jagisomo ka Nyakwara Ramogi nyaka sango wateri achiel kachiel nyaka KICC. Oriti. An applause for a good job. Thank you. Been a great opportunity. We are learning a lot and we are still going to learn a lot. As your moderator, I've been very excited to moderate this session. I've also learned alongside as you were. So I want to thank you. And now we bring this session to a close. Thank you very much. When he talks about what the root cause of climate change, right? It's predominantly the burning of fossil fuels. So how is it that you're going to financing decarbonization, but still yet want to make investments in fossil fuels? It doesn't make sense. And so